ahinya. Awacho ni wadhi nyime kod dhialo higni 3 mar Ramogi TV ka koro wachako safar mar higni 4 odhi bedo nade kodwa okwa mondo ibed kodwa kae nyaka giko chenro mar rupiny kod mbako roma dhi bedo kodi kae nyaka giko anyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwan mukio nyaka sangu Joyce. Oyore nyaka Ramogi John kamoro amora ma intiere ageno ni chieo maber kendo machiegni e chenro mar rupiny nyinga Joyce Oduor. Cleophas imoso ji duto. Amoso jok mana neno jok mana limo kuna moko mokalo nachopo alwora ma Kakrao bisopo Kakrao duka poka chopo mano yo korgi Philip Ochieng kanyo maromo gi jal moro ni Joseph Sai utimo tich maber ahinya kacha mano ber kabisa ber ka seche moko bende imoso gi TV mar mondo mi ka idhi e ground to gocho ni ba sang'eyo ni umor gi kaka waneno ga pile ka pile nikech ng'eni nitie jogi Joyce ma pile kwa chako chenro kama gintiere kodwa kendo giseyawo kodwa TV ang'eni kata sano chini kata oro na ote ka Murino kal en wacho kucho gokinyi sa 12 kata ka podi utieko ruotho paki to ritere rupiny mondo mi ochopi poch gi pak bende nen kachiel kod jima moko bende ma ogeno chenro ji thoth milionde ma sano yawo TV gi moko neno wayo wang mbui mopogore opogore wacho ni en ng'uono ma Nyasaye wachopo kod makare. Jomoko bende wacho ga ni girito garita mar mondo mi walidh gazet ka oseng'iso gi weche manitiere gazet odiochieng' ma kawuono to koro giwacho ni at least one up to date wang'eyo kuma piny Kenya ochome ma wan bende wagone giro kama na ahinya kuom bedo kodwa to ok en wuoth ma osebedo mayot wang'eni ma en higni 3 nyaka ne wachak timo chenro mar rupiny kama na ahinya ne joneno magwa kuom bedo kodwa e wuoth ma kamae sama koro wachako safar mar higa mar 4 Ramogi TV kae en wamedo oro puoch kachiel kod pak ne in nyaka Ramogi Ajwang momiyo podi wantiere kae kendo pod wamedo tai e chenro mar rupiny tang'eni Cleophas kaka pile waiko ne nyaka Ramogi Ajwang chenro ma iye lach bang' mae abo bedo kakelo weche manyien bang'e te nonro mar gazet okinyi ma kawuono menyo gik mopogore opogore Daily Nation kachiel kod The Standard. Daily Nation anoko keto kae wang'eyo ni ondike kae ni elections time bomb kalore ni wang'e ni onge commissioner mora mar IEBC masani wantiere gode pacho kae kachiel kod chenro mathoth ma podi ochung'a kar tiendgi kalore kod onge mag commissioners mag IEBC. Gik mamoko bende mantiere kar kae mano kochopo korka rango nyaka kiewo wacho ni sani rem mar bedo kod IEBC higni 3 gi tok yiero mano kata higni 2 tok yiero kendo mana higni 3 to yiero maduong' biro odhi bedo ka ochalo nade kono dhi bedo kae bende kwa orange ema wach momi pek e gazet ma bende tok maromo dhi bedo go mokwongo kar kod okil kod jalony weche mag telo ma bende osebedo karago chenro gi duto mag yiero ma pacho ka kendo kaka itayogi gik mathoth mantiere e gazet kawuono bende Joyce nitiere jopuonjre manie sikunde maromo 348 ma pod kia ka gidhi yepo ni mar skunde gi osekete notice mago mar mondo mi olor ni mar gionge kod kundego mag dak kata boarding section kata boarding wings moko man e rang'iny madwarore kod sirkal kata migawo mar somo ka jopuonj lakteche bende lieko ng'anyo margi makoro gibuogo dhi ng'anyo notice margi sechiwo ibo winjgi koso mabe botore kata bolore lore lakteche chiwo kanyo notice mar ndalo 21 ka mar mondo mi gichak ng'anyo margi ayanga e pacho ka onego bed ni sirkal winjogi mar mondo mi kik gidhi ng'anyo kalo ni gidhi ng'anyo kinde marach wang'eni wantiere kinde nyasi mago mag sikuku amane dweni mar 12 wang'eni weche mathoth datimore jomoko bende nyalo bedo mato kidhi thieth kacha kok yudo laktar to nyalo bedo midhiero maduong' ahinya ng'eni mago duto ibo bedo ka ilide nonro mar gazet bang'e te twak mokwongo isenyiso nyaka Ramogi Ajwang nebo bedo kitwako tudore koda chuogo IEBC manyien manyaka sani koro wang'eni pod ochung' kar tiendgi kaone chieng' tich adek ibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi jai lieta bang'e to embako romo Cleophas wang'eno odiochieng' manyoro neno odiochieng' ma piny ngima ne hingo odiochieng' jogo manigi ng'ol e pacho kae mane mbaka mabo bedo kagoyo mano e chenro mar mbako romo odiochieng' ma kaone ere kaka wanyalo thiro akweda mag jogo manitiere kod ng'ol nikech yudo ni nitiere jogo moko nitiere kod ng'ol seche moko kidhi kumoro inyalo kos ndiki e tich kaluwore kod kit ng'ol ma intiere godo anyuola bende nyalo kwedi nitiere jonyuol moko manitiere kod nyithindo manitiere kod ng'ol gipando nyithindogo mar mondo mi anyuola kik kwed nyithindogo ere kaka inyalo lok weche makamago mar mondo mi ng'ata manitiere kod ng'ol e pacho kae odage ngima makare nikech pili wacho ni ng'ol ok en ohinga kata bedo ni ng'ol pod inyalo dhi mbele kod ngima ni e yo makare to bende wacho kanyo ni ng'ol nyalo yudi kamoro amora nyalo yudi e wi dongo onya yudi kanyo ka pod itin moko bende nyalo nyuol kod ng'ol makamago ere kaka gidach kod bende thuolo monego migi mag tije kata moko mantiere mopogore opogore sigana Masinto Onyango ni winjo kanyo ranyisi e odiochieng'no
manyoro chieng' tich ariyo kendo koro dhi bedo ka bende ka warangi ni to dhi bedo nade e kinde ma oganda mathoth nyalo bedo ni ikwedi kaluwore kod ng'ol ma intiere godo. Nyakoro jogo mano tiende ni bedo kodwa ka okinyi wasani nyaka giko mar chenro saa 5 kama Joyce Oluo dhi keloni twak mar mbako romo. Indikonwa e ote machuok men 2:600 ka e mbui mar Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube Ramogi TV Kenya, e mbui mar X Ramogi TV KE kanya ka miyodo achiel kachiel ka e mbui meka duto te mag tudruok mago mag lony manyasani te Facebook, X, Instagram gi TikTok duto yuda kacha gi nying mar Cleophas Oluoch. Nyakora Mugia Jwang sami tudri kodwa inyisowa nyingi to bende inyisowa ni nenowa ka intiere gweng' mane. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Machiegni nikech ma endro piny. Wakwong yuda thund weche manyien. Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Lies and falsehoods have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Kendo koro wayoro pi. Wan kod chandruok maduong' ahinya. Ramogi Jwang machiegni neno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Odur. Jumbe adek bang' jatend piny William Ruto wito oko rak mar Adani mane chano gero alap mar ndeke mar JKIA. Sani Ruto koro nyiso ichwang' mare ne jogo magoyo siboi e wach Adani kolero ni moko kuomgi josiboigo pokne onyono kata alap mar ndeke gi tiendgi mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero. Ruto mane oloso e kaunti ma Taita Taveta bende otielo ni jo Kenya ni kod juogi maricho mar kwedo gimoro amora. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public. Ka olose kaunti ma Taita Taveta, mana jumbe adek tok wito oko rak mar gera la par ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport, makambi mar Adani ne ojok yudo. Jatend piny William Ruto ne onenre ka nyiso ichwang' mare ne jogo magoyo siboi kendo sele ni Adani ne omao ragno. Ruto ma loso kagima piwang'e dok e iye okone jok mapingo gedo mar alap mar ndegego ni pok ne onyono paw ndege, bende pok ne oneno paw ndege, to kendo kia kata mana gedo mar paw ndege. Kathothgi winjo mana paw ndeke kagweno mawinja ora. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wakufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway. Airport inafuja. Iko kwa tent. Alafu kuna watu wanaongea hapo, oh tumeshinda sana sasa tumesimamisha kujenga airport. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaka kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Ruto machal kagima wacha Adani no ramo kore. Owuok mager ka kwedo jo Kenya mokoni ni kod juogi maricho mar kwedo gimoro amora ma sirikal timo. Adani gikwedo, Ketraco gikwedo, Shagi Chief gikwedo, gedo mar udi gikwedo, to kata mana omenda michore kanisa gikwedo. Tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga.
kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama, wanaipinga. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Hii pepo chafu. Nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Kata kamano, jatend piny onyorre ni kata nade, paw ndege to biro gero. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are. Nimano nodoko chal mar wach. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Jotelo mag ODM mane odonjo e sirikal sani koro wuok oko motegno mar siro jatend piny William Ruto kendo gisingo ni kata nade chenro mag sirikal nyaka dhi nyime. Jotelogo kama oting'o Junet Mohamed kod jatend migao Hassan Joho wacho ni kata jogo makwedo sirikal e yor mbui onge kod paro maber kendo ok nyal kelo lokruok. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi. Mambo ilikuwa mazito, umejikakamua mpaka leo. Naona mambo inaenda hivi tu, vizuri kabisa. Na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi, naona hapa mbele kuna nuru. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, Junet bana mdomo ni yangu. Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku. Walisema wananisalimia wakanitumia shilingi. Tafadhali leo nirikudieni na 100. Wacha kunirudishia shilingi. Tumeni 100 ama 200 na mimi nazingojea. Si namna hiyo. Mimi nikae kwa mtandao hivi halafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. We will come for you, my friend. Japar gariyo sewito ngimagi ka familia makwan gi ohewe 3,000 osedare miechgi kalure gi oula ma osechako jimbore e pachoka. Kaunti ma Kisumu en achiel kuom mago ma midhiero makama osehinyo to ahinya e alwora ma Nyando. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jagoro mar migao mar arita Dr. Raymond Omolo ne otimo limbe Busia kod Kisumu ne rango chala mar gwengego. Midhiero mar oula pod medo kelo achiel nade mapek e ngima jodak mopogore pachoka gino ma oselal gi ngima ji maromo 12 ka familia 3,970 osedare miechgi. Familia machalo mar Samuel Abayo kuom familia 1,973 mojot Ogenya e Nyando sub county yango midhiero magikaloe e yotundo magi jote nyaka ne pidargi igni 6 mokalo. Igni 6 nopio gola kocha kabiro ka. Midhiero mayudo nikech e ot kaka koro tundo ni wan kod dhako to gi nyithindogo waninde e ot achiel. Ing'eni dhako bende kapo ni unindo to ing'eni nitie haki monyalo dwaro, ok onyal yudo hakige nikech wadak kod nyithindo. Ninde otundo gi nyithindo te, koro shida nitie. Kata kila onindo chuno ni gidhi gila nindo, nyithindo mathindo tendo manyiri be dhi la nindo, to koro kiangi ma gintie gotieno sano keto gi risk mar yudo yema hiu gi tuoche maricho. Midhiero mar oula bende medo rocho yore gi mag yuto ka achiel gi sombo nyithindgi ka koro gikwayo konyruok mochwere kod sirna nyithindgi e yor somo. Na puro mchele, puro bando, puro niang to yuto na ne ber. Sani koro rach kich koro oloka japuecho. Ni koro ka winjo ni Red Cross obiro taringa dhi laro gi mine gi jomoti. Wakwayo Raymond ni ojiw sirikal dam manigero kuchocho koro soin mondo gere kik bika to gernwa ndiri maluwo
otodowa gombi no dhi nyaka gine Kisumo mondo pi kik duog backflow kika enam kabiro ka. Nyithindo wan go kaka gisom onge nikech kama wayude pesa mwachul fee onge. Koro wakwayo sirikal ka ginyalo dewo joma ohinyore to gidewa mondo mi nyithindwa gi osom mage ngimawa makiny. Nikech kata ka wan kata ka sirikal miyowa chiemo to ok nyal romowa gi nyithindogi. Puothe ohinyore ng'ama jaluo chiemo kokalo e puodho. Ka puodho dhi to kaka wachiemo onge. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo nochopo e alwora mar Nyando sub-county kod Bunyala sub-county mar chuo wang'e e midhiero mopogore ma oula osekelo e gwengego kaachiel gi pogo chiemo ne jogo. Nitie daek ma noseger moko mukore nyaka wang'e ni to wa rehabilitate gi kata waduoko gi e yo monego gibedi nade. Lakini hiyo peke yake haiwezi kuzuia hii mambo ya mafuriko. Lazima tujenge mabwawa ama dams, na ni jukumu la serikali na wananchi wajiulize ni vipi tutatengeneza hiyo dam. Nyaka wayud proper evacuation centers that have got a demarcation kama Nyiri bete, kama chuo betie, ni wacha diera, abi kata kodi ombeika, to kata mana kae. Ibiro yudo ka ndalo makothni. Piny owacho medo keto singo mag keto kenge ne kedo chutho gi midhiero mar oula ka gikwayo oganda kod jotelo mag loch gwenge mondo giti kanyakla. Omolo e kinde mane opogo chiemo ne ji 500 mojote skul primar ma Lunyofu e sub-county ma Bunyala e Busia ojiwo oganda mondo bed akicha ka gilure kod chike migolo kod piny owacho kaka yor kedo kod midhiero mar oula. Penjo mantie en ni kuonde ma inyisogi ni gidhiegi bende nitiere moseiki kod sirikal mowinjo bed ni gidhie. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ogenya, Kisumu County. Kawadonje weche mag thieth ni yuarruok apodi okwako osuptal ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital ka jatenda piny Kenya William Ruto bende koro okawo okang' mar wuoyo boda mar osuptalno. Motelo ne mano, jakom bodno Olive Mugenda olando ni ogwetao. Jatend piny bende owalo Dr. Zainab Gura kaka jatatije makojolo banka Ahmed Dagane onyiso ni odhi e yweyo ma ochuno. Matimore ka jotuo e osuptalno ywak ne piny owacho mondo otiek midhiero ma lakteche ywago ma osekelo ng'anyo modonjo odiochieng' mar 2 ka odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 3. Laktechego nyochako ng'anyo odiochieng' mar wuok tich kaka Judith Omondi lero. Mae kaka weche chal e kar thieth ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital boma ma Nairobi. Jotuo duto ma olimo kato dok dala kaachiel gi manindo ka piny ochamo kendo odhir nono kaka ngima gi dhi chalo poni ng'anyo ni okalo kendo odiochieng' mar 2. Nyo abiro mondo timna surgery. Nyo bedo nabedo buk nyoro. Atuwa na wuon awinjo rem. Kaka dakonyra onge to nikech daktari blokado awilo nikech daktari manonyisa chan mondo abi e thieth ene mondo chako koda thieth. Dhano hinyre kama tek ok anan kenda. Nitie joma hinyre kama tek kabisa ma koro kuya. Jogo man kod jotuo e ute thieth mag ji ma ohewre bende podo moko nikech chenro mar daro jogi nyaka e ute thieth mamoko ok nyalre kaluwore ni jotije matimo mago duto e onge kuodegi mag tich. Tulileta mgonjwa hapa KU na tangu jana tumekuwa tukifika hapa 6 am. Mgonjwa hajaonekana na daktari lakini ako kwa ward. So tunatafuta transfer lakini wote wako on strike. Leo tumekuwa hapa 6 am in the morning bado. Hata saa hii hakuna mtu ametuongelesha, hata huko kwa billing hakuna watu na kwa ward. En ng'anyo mane ochakore odiochieng' manyoro wuok tich kendo pod dhi nyime. E ng'anyo ni jochiw thieth ne ochiwo dwaro adek magikoni nyaka chop kare ka gidokie tich. Ma kama oriwo okumba mar thieth, duoko pacho bod mar osiptalno kaachiel gi duoko e tich mane jatatije Ahmed Dagane manyicha oteri e yweyo ka itude kod mibadhi mar okumba mar thieth. We delivered our grievances to the Ministry of Health. One of the grievances reached the head of public service, and we are still doing more to make a follow-up so that we can get responses. We are aware that information is trickling down. They are asking KU to reinstate our Jubilee cover.
Those ones are unofficial information. So for as long as there's nothing official, we will not go back to work. E odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo mar jochiw thieth e osiptal ma KUTRH boma ma Nairobi, jotuo koro yudo midhiero mathoth ka bende koro giywak ne piny owacho mondo mi ochop dwaro mar lakteche mondo mi thieth odhi nyime kaka pile e osiptalni. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche KMPDU obwogo dhi ng'anyo kochakore tarik 22 dwe ni ka sirikal ok owinjo ywakgi mar chopo kare singo mane gibedo godo e winjruok mar dok e tich. Kaluwore kod jagoro margi maduong' Davji Atela, KMPDU osewito lakteche 5 e thuolo mar dweche 2 mokalo e wi chudo matin kod koso bedo kod okumba mar thieth. To kaka Simfros Okinda lero, lakteche go osingo bago ng'anyo mar tipo ma ok bi chungi kod twak mora mora kopogore gi chopo kare winjruok mane obedo e kind lakteche kod sirikal higni 7 mokalo. Government lies all the time. And all the times this government lies, and that's their nature. Wow. E kidieny mar ariyo higa achiel, lakteche ma pacho ka koro chano mar dok e ng'anyo tok ng'anyo margi mar ndalo 56 mane gibago dwe mar adek higani. Riwruok mar lakteche KMPDU obwogo chako ng'anyo margi tarik 22 dwe ni ka sirikal mar counties kod mamalo kochopo kare winjruok mane gibedo godo kod lakteche ka gisingo ni wang' ni to onge twak mabiro duoko gi e ute thieth. That we may have to sadly proceed on this strike on 22nd of December 2024 if the government fails to honor this agreement. And this time I must insist and say we have no business with negotiation. Now until 22nd, then you can do your worst. There's nothing worse that you can do to us than what you've subjected our own to. Kane oloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela olero ni gisewito lakteche 5 e thuolo mar dweche 2 mokalo e wi chudo matin kod koso okumba mar thieth. One of the doctors is a doctor who was overworked at Kenyatta Level 5 Hospital with no pay at all. The other doctor was underpaid and casualized at Kisii County. The other doctor who works for Mombasa County did not have medical insurance and could not get treatment. Since between 2017 to 2024 that you have decided to reduce these doctors' pay by 70%, what has changed? And remember, the economy has been inflating upwards. So why have you changed? Or what has changed really? That you have decided to make sure we do suffer. KMPDU osayo sirikal mar Kenya Kwanza kuom miriambo makinde ka kinde kod yiero jotelo ma ok ti maber e migawo mar thieth. The national government and the county government have totally disregarded our agreement. It is an extraordinary time where promises and agreements are not honored and they mean nothing to both the national government and the county governments. The ministry being led by an incompetent minister, they don't know why they're there, they don't know who put them there, and they don't know how long they're going to be there. Not even a single meeting, even if the court ordered her to meet and negotiate as she come for any meeting. Juma mokalo KMPDU nogolo lakteche maraga e ute thieth ma pacho ka gima medo ng'iko chenro mag thieth e pacho ka komed kod chochni mokel kod okumba manyien mar SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag chike opwodho Abdi Mohamud ne lemo mar jatatije e duol makedo gi mibadhi EACC. Ka jod bura opwodhe, Mohamud dika thuolo mar Twali Mbaraka tieko thuolo mare mar higni 6 e dwe mar 1 higa manyien. Komitino ne odayo dho Abdi kama okoni lek mare eneno ni EACC omakore motegno gi apis jomin bura mondo mi gineni lwenje mibadhi ochopo kare. That the war on corruption has also been weaponized in the past, such that agencies, investigative agencies, have been used to fix political opponents. Could you have been given this job because certain quarters think you can do political bidding on their behalf? You've been in the commission now close to 19 years. If the commission has succeeded, then you've succeeded. If it has failed, then you failed. What is it you think you will do different that has not been done in the last 19 years? There's something I want to do. I want to serve my country. I want to see what I can do to reduce the level of corruption in our country.
if all of us throw in the towel and say, well, this job is not doable, who will do it? Kwan jogo mosewito ngimagi kaluwore gi masira mar chiel mar kidi manyoruombore kuom Miritini Mombasa koro chopo 8 bang' ji mamoko 3 mane yudo thieth wito ngimagi. Kaluwore gi anyuola mar ji 3 go, ji 2 ne owito ngimagi e kar thieth mar Port Reitz kuma ne oringie kodgi, ka ng'at achiel to ne chunye ochot kane iringo kode e kar thieth ma Coast General. Familia go koro ywak ne piny owacho e Boten County ma Mombasa mondo mi ojolgi e chenro mag iko joge mane owito ngimagi. Ka bende gidwa ni okaw okang' mapiyo mar muko bath kor odno ma podi ochung'. Magi ne giwacho ka gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir to ne osingo mar neno ni okaw okang' mowinjore. Lakini juhudi zake pale tukaambiwa tukuje Makadara huenda akapata usaidizi. Huku nako Makadara tukafika kwa mapema, lakini ikawa hivyo tayari Mola amemchukua. Hatujui tuanzie wapi, ndio tuanzie wapi. Kwa hivyo naomba serikali kama kweli, na ziko nyumba nyingi zimpromoka kama nyumba 10. Ni mimi kuhesabu mwenyewe nyumba 10. Watu wengi sana walioumia pale, mpaka sasa hii hatujaona wale wahusika wakuu wenye hiyo kama ni hiyo kampuni au wenye ukuta, hatujawaona. Sasa serikali lazima itokeze au vitu kama hivi watuangalie, maana sisi wengine ni wanyonge. Kama ukuta hawatovunja, sisi wananchi wa Miritini KCC ukuta tutovunja, basi kama ni mengine serikali ingilie hapo. Na kama itawezekana serikali kuu ije vunje huu ukuta mara moja. Na walojenga ukuta ile ya jana pia wao pia ndani. We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa hata kama ni kwa charged with murder. Seche manok tok sirikal golo chik mar loro chenro mag skunde 348 mapoko chopo e rang'iny mar jopuonjre dakie kata boarding schools. Riwruok mar Elimu Yetu koro ochiwo pachgi ka giwacho ni ten migawo mar somo nowinjore kawo pach jokanyo mopogore opogore. Ten migawo mar somo kata kamano omako chung' ni okang' makamano en mana mar neno ni jopuonjre odak e alwora makare. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, chal makama osekelo pogruok e paro ahinya to e kind jonyuol kod jopuonj bende. Koloso e kinda twak margi gi jofwambo, Director e migawo mar somo Elias Abdi owacho ni okang' mar loro skunde mapoko chopo e rang'iny mar jopuonjre dakie midendo gi dhongere ni boarding schools en yorno mar chiwo arita makare ne jopuonjre kendo dewo ngimagi. What we have decided to close as a ministry is the boarding section, not the schools. Those children who are boarders now can be day scholars. So the schools have not been closed. Clarification number 2, every school has been given the reasons as to why that decision has been taken. Because if the boarding section of the school is life-threatening, what do you do about it? Which one comes first? Is it the life or the education? E kaunti ma Kisii, e skund primar ma Tresa mabende en achiel kuom mago manie listino, jatatije mar skundno Jackson Ombati nenore ni nigi pek e chunye kaluwore gi chal makama. Ombati oseyo okang' mar piny owacho kowacho ni obiro kelo pek ne jonyuol. I just received the information from the parents, friends who are very much concerned because they were calling. So I received the information from the calls I received from friends and concerned parents of the school. So there was that pressure from parents, especially those ones who live outside the county and those ones who come from far. They really pushed us to start a boarding facility. Chalma kama bende koro weyo jonyuole akikiore ka konchiel. Moko siro kang' mar sirikal to komachielo moko wacho ni nitie dwaro mopogore mag jonyuol tero nyithindo dakie skul. Onego beni nyithindo iketa mar mondo janyuol ka janyuol rit nyathine. Ang'o miyo jonyuol mosli oluoro rito nyithindgi? Nikech kata sani olor skul. Janyuol oluoro bedo gi nyathine ma nyathine obet go to tero mana sani gitero gi nyaka mane e ginene mondo jopuonjgi. Janyuol bed gi nyathini mondo ing'e nyathini kaka chal. Ananeno ni gima sirikal otimo gima ber. Anto naneno ni government ong'i mana kiwango mar ik nyathi monego bed ni bede boarding. Nikech adiri nitiere jonyuol ma samoro chulo jatiche ma otame mondo mi chulo jatiche ma samoro notame nikech adiri jotich be mondo mi yud maber
onge to yudo skul kaminyalo rit ne nyathi. Ae mar ariyo, ndiko matron marito nyithindo gotieno. Gitem gimed ndiko gi. E kinde romo margi kod jokanyo e sekta mar somo, riwruok mar Elimu Yetu owacho ni tend migawno nowinjore kawo pach jokanyo mopogore e sekta mar somo mar yudo kenge makare manyalo konyo keto alwora makare mar dak ne jopuonjre. Serikali inapochukua hatua kuhakikisha kwamba kuna usalama katika shule ni hali nzuri, ama tunaweza kusema ni tukio jema, lakini kile ambacho tunazingatia na pengine kusema mara kwa mara ni vizuri ya kwamba wadau wote wao wakizungumzia maneno kabla pengine uamuzi fulani haujachukuliwa. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi Joangi report mar Efi Nyakidi mwachopo gode giko mar weche manyeno kinyi makawuona. Soma ne umoko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kacha. Moffat Collins mano mar Amoyo Kanyadoto wachona winji makare kod Mina Koli gimonego tim en ni ing'ado twech ne ng'ata monyiero jang'ole. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Austin Oyu wachona neno chenro makare ka ne boma ma Nairobi PSV drivers wachona neno maler ka an CBD Afya Center. Ramogi TV ler kendo rienya buore ka bwana kama alue chenro achiel kachiel. Mark Wod Nyaseme bende wacho ni watching live from Uyoma Owimbi ka Moses Ogundo bende wacho ni watching live from Migori County. Nyakwara Ramogi Joanga med cholonwa pachi kotudore kod chenro magwa duto mago kinyi makawuono. Akaw mana yueyo madundo bang'e taneno ka Cleophas Oluoch oseikore makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kikidhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie,
The other one, Anongo Inspiration, Kumadaki in Slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo ohala makelo negi pesa. Kendo, ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Negin sigendni Lakini aningeni samini bazuma najichwadi tu. Yiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok dwani jathomo nyom nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Nyakwara moke jwang' machiegni wachako gazet ka okinyi makauno nyinga Cleophas Oloja kisumo ka nyakwara moke nyaka sango achaka kod gazet mar Daily Nation tantiere ka kod jafwambo wadwa Cynthia Onyango mwada tuwako godo kwa wanono gazet okinyi makauno. Cynthia yaure kino machiegni. Yore inya Cleo. Chionade. Achio maber to yi. An makare. Gazet ango kare makawuono man gi weche madito madongo chal mar piny Kenya duto kete gazedegi odiochieng'ni makawuono. Ang'eni sekadhe ite mokwongo kagi mag gazede duto iwacho ni gin chenro mag tije mabende lando to nigi omenda moko mopondo mantiere eigi. Iwacho ni Eden charges mago in jobs deals bende koro wang'o i jomatindo kata youth. Mano The Standard omiyo pek kar ka kachiel koda ka chiemo kony manochwal e kauntis 2 odiochieng'no manyoro. Mano kama ji 12 bende osewito ngimagi ka ji mathoth ahinya bende osedar e miechgi. Mano gazet mar The Standard. Ka gazet mar Daily Nation loso e weche mag yiero mabende wacho ni IEBC ibolose karang'o to kinde masa medo sudo. Wan ka kod gazedgi paro mapiyo e wigi kanyo kapok ang' warango ka ite mokwongo gazet mar Daily Nation mana ka wachako karka. Cleo, wan gi matin ne higni 3 kende to wadhi yiero manyien mar yiero jatend piny, jood bura kachiel kod senators to gi joma moko. To dul mochung' ne yiero makama IEBC nyaka sani commissioners mage pod onge kata pok ikruok malong'o keti. Ting'eni king'iyo temo ng'iyo dul mar IEBC ok en mana yiero kende, en dul mabende onego bedni
gisani osechako kata mana iko chenro mag timo voter registration. Onego bedni sani jogo monego bedni go ombulu higa mar 2027 onego bedni osechak keti gigo manyalo dwarore gibed technology kata obed buge otese kata gimoro amora minyalo dwar mar loso yiero ma kamano onego bedni sani osechake. To nyaka sani piny Kenya pod onge kata ng'ama keto pacha ni magi monego bedni timo mapiyo. Jatend piny monego bedni ochung'e opara manyime temo ng'iyo ni IBC oketi commissioners kata commissioners mage oket mapiyo mondo ikruok mar yiero chakre piny pod okwe, dhano tulia, dhano keto mana pachgi weche moko ma giwinjo ka gidogi ahinya kata jok makwedogi kata gik makamago. Aparo ni piny Kenya ni kama tek ahinya nikech yiero Kenya ka ok otimre ka yiero e pinje mang'eny. Kenya ka kinde yiero piny liet ahinya, dhano keto emotions gi en mirima mang'eny ma ponono ni gimoro amora timre marach to lweny wuoke. To ok wanyal bet mamor ka wadwa yudre lweny nikech rem mar sirikal chako keto chenro makare mag keto IBC mondo chak tije kaka winjore. Aparo ni ber mondo piny Kenya chak mapiyo mondo ket winjruok kata ket chenro mag chako gero IBC mondo ponono no chopo kata mana higa manyien kore kanyo bed ka gik moko duto ni kare, jo Kenya oikre ne dhi yiero mar 2027. Nyakoro mojo mano sigana mo mipeke ite mo kong gazet mar Daily Nation entiere ite maiye kanyo ite mar 4 kod mano mar abich ang'ene ang'wa thuolo mar ange ane kar kanyo mano kama iwacho kanyo ni elections time bomb ochal nade kama entiere kar kae kia ite maiye nyakoro moge jwa ng'any yud thuolo mano mar somo sigana ma kamae mabende kama omiye pek ane entiere odiochieng' manyoro mano okelo kanyakla jo kanyo mawuok e sectors mopogore opogore ahinya gi mise maduong' mar rango mokwongo kaka inyalo ti kod mago e wacho lony manyasani nyabedo kata kitiyo kod AI mana artificial intelligence kaachiel koda ka digital and social media e weche mag yiero. En conference mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore ahinya sirkal gi jogo bende mantiere oko magedo sirkal tesre kotene kanyo kod Kalonzo Musyoka mano loso wacho ni en thuolo ma piny Kenya onego bed ni kawo mar mondo mi gimed puonjo oganda kaka yiero gi onego bed ni timo. Nyaka sani nitiere jood bura kata kuonde ochung' od bura mathoth ma nyaka sani yiero ni pok otim. Mokwongo nitiere Banisa, nitiere Magarini kaachiel koda ka Ugunja mago kuonde chung' od bura monego bed ni itime yiero ni mar nyaka sani gionge kod jood bura mantiere kanyo ni mar noyiere gi lemo mopogore opogore moko bende ne owito ngimagi mano ka itemo rangi kanyo kama gintiere nyaka sani gionge kod jood bura e yod bura kata mar mondo mi gitwagi. Nitie moko bende ma timore e counties kanyo ma nyaka sani nitiere oganda mathoth ma bende penjre kani oganda to dhi kod geo machal nade. Nitiere miluongo kani Kisa East ward ma yudore Kakamega onge jachung' od bura, Chewani ward ma yudore Tana River onge, Nyamira ward ma yudore Nyamira bende onge ng'ato mantiere kar kacha. Katiba ma pacho ka dwaro higa 12 Cynthia mar mondo mi otim nonro kata otem non kendo kiewo kata boundaries mag kuonde chung' od bura mopogore opogore. En gimoro malewo nyaka sani to nitie dwaro mar mondo mi kuonde madongo omed ng'inji kata oter telo machiegni kod oganda. Ing'eni Cleo kuom dweche mokalo chien waseno lwenje moko ma ang'eni seche moko neno gi yo maler gima kelo lwenje beto matek, lakini nyalo wach bedo gadiera ni jopiny nitiere kuonde moko ma dhano gore nikech kiewo. Waneno lweny moro osebet Kisumu to gi gwenge gwenge ma Rift Valley. Iyudo ka lwenje bilagi kata ponono ni samoro idwa ng'iyo gi ang'iya ni samoro en mana lweny mar kuo kata lweny mar gimoro machielo. Nitiere jok moko magore nikech kiewo. Kiewo ma Kenya kae kuonde moko adier nosewach ni nitiere kuonde chung' od bura moko madongo ahinya monego bed ni induso iketo maber mondo kata kaponi jatelo moyier ni nochung' ne kar chung' od burano to in gi tich mayot mar wuotho e constituency no te mimi jopiny gima dwarore. Kuonde moko biyudo ka constituencies moko tindo ma kitemo pimo kata constituency moro man North Eastern to kata gimoro man kata mana Nairobi ka iyudo ka balance no ket gima winjre malong'o. Koro aparo na dira ber mondo gimoro amora ma husiana gi yiero kata gimoro amora manyalo kelo kwe pacho ka obed boundaries, obed nyiewo gik yiero kata bedo mana ni loso ikruoge achiel ariyo adek obed ikruoge kata mana mag duond buche onego time yo makare to time kinde maber. Onge tiende wabed ni wadong' gi higa achiel to higa achiel midwa time campaign, higa achiel midwa lose IBC, higa achiel midwa time tender gi procurement ma kapok ung'echa to corruption nika to election nika uyiero to dhano bende gore ma bro kelo confusion mang'eny kendo bro kelo lweny
pacho ka gimoko onego bed ni timre e piny ma dhano olony ka piny ma Kenya. Kamano nyakoro mo jonge ite mar ariyo kod mar adek nitie weche mag loro sikunde omiya pek ite mokwongo bende ka nitiere kar ka koro iwacho ni jopuonjre koro nitiere kama koro gikia ne wadhi chomo kanye mano jopuonjre mantiere e sikunde maromo 348 ma nyaka sani sirkal yango ni koro onego bed ni loro nimar gionge kod boarding wing kata section makare. Arani warang ite mar adek nitie listi mabendo miwa kanyo moting'o sikunde ma opogore opogore. En kwan nyakoro mo jonge minya penjri ka nitiere man Kirinyaga, nitie mano Murang'a, Nyandarua, Kwale, Kilifi. Mombasa nitiere PCA Makupa, mano private kendo en big school. Mano mantie kar kanyo wacho ni ala mano bende nitiere kar kanyo somo nying machielo no Al Fridaus Education Center. Education Center maidore Mombasa. Nitiere Brilliant Pegs School mabende nitiere kar kanyo kaunti ma Mombasa. Taita Taveta nitiere County Hill Junior School, St. Agnes Primary School. Kai county zwa makaluo nitiere moko ka. Yokane county ma Homa Bay gi Siaya gionge ka. To nitiere county ma Migori, county ma Kisumu. Nitiere Obala Primary, Kisumu Elite Academy, Ngeny, Echai, nitiere St. Gabriel Sof Academy, Kimberley Mandela Shiners kod St. Anthony Inclusive Academy. Nitiere moko bende mantiere Migori. Kwano mantiere ka gi thoth kendo oganda jonyuol sani osechako golo paro mopogore opogore nyithindo go dhi kanye skul higa manyien. Kleo en dwe achiel kende modong' ne janyuol ma ponono ni nyathine ne nitiere e boarding e skunde gi mondo chak timo ikruok makare mar ng'eyo ni higa manyien koyaw skul to nyathine dhi somo kanye. Taparo ni ber mondo dhano ng'e ni lweny ni ok en lweny mar ok apar ni en lweny mar gorruok gi skunde mag ji giwegi kata loro skunde moko ma samoro ng'ato nyalo wacho ni skul ni ne compete gi skul ni kata gima chal kamano. Gima ne sirikal temo ng'iyo ni nitiere skunde moko mar ang'iny gi mar keto nyithindo ni dakie skul ok ochopo kare. Onge tiende adier nyithindo yudo ka skunde moko nyathi matin ma jahigni 10 osechako bet e boarding. Onge tiende nyathi ma kamano bed ni obet e boarding oninde skul to rang'iny mar skul no ng'iyo ngima nyathino samo dak e skul kanyo ok ni makare. Dwe mokalo nwaneno mach manomuoch e Ndarasha monego nyithindo maromo 21. To achiel kuom gik mane dhano nigo gi paro ahinya mane dhano penjre ni ere kaka skul ma en boarding kor ot en bao. To kata mana kaponi en ogere ina wei ma kata kaponi mach muoch kata kuma nyathi nyalo ringo ka chiko onge. Dot kende en dot makata ok en dot minyalo muko kata minyalo yawo mapi. Winjo ng'ato wacho ni mara kia ni dot olor ko gik machal kamago. Koro sirikal temo mana ng'iyo safety mag nyithindo. Adier onge tiende mondo kiny kendo gimoro timre nyithindo tho to winjo ka dhano wacho ni to karang'o miyo sirikal nyocho we skul ni operate to ng'ima ber ni rang'iny mare ok ochopo kare. Ok en lweny mar loro skunde, en lweny mar rito ngima mar nyithindo ma Kenya ka to gi nyithindo kata mana miyo jonyuol tich mayot. Onge tiende janyuol kawo nyathini tere boarding to nyakonchiel ka chopo ndalo matin tiwinjo ni kia mach no muoch, kia nyathino olwar e swimming pool to onge ng'ama norite malong'o. Ma en rang'iny mok mana ong'iyo klas, ong'iyo kama nyathi odake, ong'iyo kit chiemo ma nyithindo chamo, kama gichieme, kuonde ma gituge. Nitiere nyithindo mosenyaka tho e skul nikech kar tugo. To ponono ni mae kaka koro gik moko dwa dhi mbele. Bera adier ni kapono chako kama to kik obed mana ni en skunde achiel ariyo adek. Obed mana skunde duto ma Kenya ka to kako chake primary ni owuoge primary to dhi nyaka high school to dhi kata mana nyaka e private institutions kata higher learning institution machalo kaka universities to gi colleges mondo rang'iny mar somo orit kuonde te mondo nyithindo duto ma Kenya ka kata rowere ngima gi obed makare sama gini e sikul. Koro mo jomano sigana mantiere kar kanyo tite mar adek no bende nitie kod sigana mago mag weche mag somo. Bende ing'e ni nyalo tieko digri mari mar bedo medusa kata engineer to nitie achiedh nade moko mamaki. Malo ka nitiere sigana miwacho kanyo ni mano mar TUK ma bende nyaka sani nyakoro jopuonjre mano mar Technical University of Kenya nyaka sani kwan gi maromo 116 mano matimo en Bachelor of Technology and Engineering. Mano kama ni gintiere kacha iwacho ni gisebedo kacha komigi digri kata gibedo conferred bang' tieko sombgi higni 5 gi wiye mano ma gintiere mbalariany mago wuok kacha ka gin otimo civil engineering, nitie chemical engineering kod mechanical engineering. Giduto giwacho ni gisebedo gi achiedh nade ma gido tich mago e sirkal kata mondo gichak private practice magi. Wacho ni midhiero ma giyudo kar ka ikono gi ne wading e weche mag digri ne mabedo kama opogore. Nitie kinde moko mamako mokwongo nitie mbalariany moro ma pacho ka ma bende nokon ni ka utimo course miluongo kanyo ni Bachelor of Arts Education opogore gi Bachelor of Education Arts. Mondo mi puonji nyaka ibed gi Education Arts. Jo Arts Education gine gikia ne gidhi bedo kar kanye.
jinowilo course jinoloko course ka gin higa mar adek koro chuni wuoge BA Education idhie Bachelor of Education Arts mano iwuok e BA ichango irango machielo mantie depo ni mane gima ntiere karka nikech rango ni thuolo mag tijegi to gichal nade mana kama gintiere karka kaachiel koda ka jod bura mabende medo golo duondgi e chenrogi bende sempre. Cleo, lony mag somo mapacho ka ng'eny gi ok inyal chako tich kapok omi thuolo mar timo kamano kata kapok omi accreditation mana kata king'iyo mana kaka jofwambo iyudo ka Media Council of Kenya mochung' ne regulate kaka jofwambo tiyo nyaka wach ni in gi sani ichope rang'iny madwarore mar chako timo practice kuom mano wamiyi thuolo mar chako timo kama. Jopuonjre 116 te e skund tuk bende ipenjri ni kaponi magi jopuonjre manosomo ka mochako higa mokwongo motieko motimo gik moko duto ang'o omiyo nyaka sani pok omigi thuolo mar bedo jolony mondo gibed joma nyalo chako tich e rang'iny mowinjore. Koro aparo ni nyakonchiel mbalariany ma Kenya kata kuonde tiegruok ma Kenya ka nyaka koro bed jok moko mong'eyo midhiero ma samoro onge kaka ng'at achiel ni pok oyudo lony kata pok obedo certified mondo chak tich nyakonchiel pod en gi midhiero kama odwa dhi yude tich. Adiera dhano ok nyal wuondre mondo ng'ato tika skul no ae primary modhi e secondary mochope mbalariany motiek higni gite en ndalo mang'eny en pesa en time en gik mang'eny miketo kanyo ma ok en gima ber ni ng'ato sitiko skul to kinyise gimomiyo be ok imiye thuolo mar chako tich to ikawo thuolo ne ber pod ibete kanyo. Kowuok kaka dhi mbele somo ma Kenya ka ok wanyal wuondre en gi gimoro ma akia ni ng'ikruok jo Kenya wacho ni dire moko nokono jatend piny ni education ma Kenya is collapsing to jatend piny wacho ni aonge mano miriambo. Adiera mantie ni midhiero bed primary golweny secondary golweny kuonde tiegruok mamalo golweny koro bende ipenjre ni remni ni kanye to king'iyo tend migawo mar somo bo kawo okenge malong'o monego bed ni gine ma girido kuonde gi mondo ponono ni nitiere mora mora kata en rem mar tuk as an institution kata bed mana rem mar migawo mar somo owuog oko mondo okony rowere tich ok dibet mayot mbele ka kochakore gi wach kotni dhano brugo ke streets to kosechope streets koro tich medo bet matek ber mondo skunde gi kaachiel kod sirikal owuog oko mondo kony manie skul to gin jok manie skul bende ma kata ka wuok mbele ka gidhi bedo ka gimanyo tije to kendo gidhi medo kwano mag jogo monge kod tije pacho ka odhi ne mbalariany moro amora nyakoro mag joma bende tayo chenro makamagi to bende wamedo kwayo nyayo maber sente ka ikori mar kao osibo mari wacho ni bang' tieko somo mar higni 4 e weche mag fwambo gi keyo ka gikone to idhi rwako kondo mari giko mar juma. Agone Nyasaye erokamano osebet wuoth mar abola Cleo wuoth ma aparo nopogre gi wuodhe mamoko osekawo higni mathoth osebedo midhiero osebedo ywaruok makage kacha but agone Nyasaye erokamano ni ochopo mapiyo to ochopo maber be koro we wane gima biro nyime kamano Nyasaye med telo ni bende kata tok yudo simo makamano yaw yore madongo gi matindo duto chopo makare nyakoro mo jongwa yawa ni ite mara auchiel kar kae kama wacho ni gimomiyo jod bura okwedo paro mar chik mano maponono geto mano mar golo kata kumo chenro mag ng'anyo wacho ni YMP is rejected anti-demos bill en bill mabende paro mar chik mano chwal kod jaod bura mano Mambere North mano Geoffrey Ruku mabende ne ochopo bura kendo iwacho ni nobedo kata kirange gi kuku mare duto tiduogi wacho ni adieri gini kotimore odhi kelo achiedh nade mane e katiba mar pacho ka owach ni nen gima ne temo chungo kata gayo ng'anyo mapacho ka kendo ma en nodhi ataro kod pen chike pacho kama miyo oganda thuolo mar mondo miyo dhi e ng'anyo mano kama gintiere tiduogi koni kanyo ni gin gik mage monego bed ni timo ka diponi ida chano ng'anyo nowach ni jok madhi bedo kata ka iluwo nyaka bed ni sego report ka obila kata ng'o gini mantiere kar kacha mondo mi pogruok mag paro moro amora manya bedo kata ni nitiere ng'ata mada keto ng'anyo mano kama ne nitiere kanyo kiwacho ni gik mane nitiere e kanyo wacho ng'ata mada bedo kod ng'anyo kata romo moro makelo oganda mathoth kumoro amora mano wacho ni nyaka kon obila mana okon gi chon kendo manyis nyaka nyinge mag jogo madhi chopo kar kanyo wacho ni providing full names kaachiel koda ka physical address and jok madhi bedo kacha ka control demonstrators makamago. Cleo ma pen chik ma
nodhi miyo ok nodhi miyo joma loso ga chenro mag ng'anyo tich mayot timo ng'anyo makama. To gima duong', okay, pen chik ni nobeti tuomruok gi chik moro ma sani nitiere katiba mar Kenya ma aparo na nya somo ne janeno mondo winji. Article 24 mawacho ni a right of fundamental freedom in the Bill of Rights shall not be limited except by law, and then only to the extent that the limitation is reasonable and justifiable in an open and democratic society based on human dignity, equality and freedom, taking into account relevant factors. Ma gima ne dhi geng'o japiny manigi ratiro mar ng'anyo mondo kik tim ng'anyo maonge gima long'o momiyo igeng'one. Chik ma Kenya kaka Ref 24 wacho ni japiny onego bed mana ni igeng'e kapo ni en gimoro ma chik oyie. Chik nyalo mana yie. Ng'eny jopiny ponono ni otami no kinyal wuotho. Nyalo bedo ni for example in ng'at ma ihero lweny ma kapo ni wuok oko kanyo ni dhi kata wuotho tinyalo gori gi ji. Nyalo bedo ni itami ni in ok inyal dhi limo ng'ane nikech ang'o iwacho ni in kidhi ga limo kleo tigori gi kleo. Ok wabro yie ni lim kleo, wageng'o ni kik idhi limo kleo. Japiny ma ng'anyo ma en ng'ama ng'anyo ka kwayo ratiro mare ma chik oyiene ma bendo ng'e malong'o ni ponono nwa ng'anyo oyienwa ng'anyo sama chal kama nyaka sama chal kama. Koro pacha jaod bura ma pere noth ni ne en chik ma nitiere kaka ok nodhi bet e yo ma oriere gi chik ma pacho ka mamiyo japiny thuolo mar ng'anyo kata thuolo mar bet e riwruok gi jomoko. Nikech bende pacha ni ne wacho kamoro ni onego bed ni ponono ni dwaro timo ng'anyo to onego bed ni kwayo polis thuolo. Chik ma Kenya ka ok onego bed ni ng'ama dwa ng'anyo kwayo polis thuolo. Onego bed ni inyiso mana polis ni wan wadhi ng'anyo tarik ma kama. You notify them. You don't ask for approval. Mano ok gima onego bed ni kwayo japiny. Koro ok ang'eyo gima seche moko jomoko paro nikech inyalo bet ni kise sponsor bill ma kama ponono ni okalo modhi nyime chieng' ma koro idwa ng'anyo ma koro bill manitero cha koro in ma koro ogeng'o ni dot tichako go uwi. Gima duong' Kenya ka moloyo ji te en katiba mar Kenya. Mane kuma premise maduong' mar chike chakre. Ma ponono ni nitie paro moro amora ma dhi geng'o ratiro mar japiny kata ratiro ma katiba ochiwo. Adiera ni ok en gima nyalo dhi mabor. Koro watu waketo ang'o wadwa neno ni kowuok ka pod odhi medo chiwo pressure koso ogika e gikone. Nyakoromo gi jwa mano mantie kar kanyo waranga ne ite machielo dhi ne ite mar aboro mano kama wantiere kar ka wadhi ne e ite machielo kamiwinjo kar kanyo ni jod bura koro dwaro ni deal moro amora mantiere mano mar keyo teko mar sitima pacho ka onego bed iketo kanyo kod omenda no mano ma Kenya kata Kenya shillings mano kama gintiere kar kanyo en kinde ma itemo rangi gimomiyo nengo mar sitima osebedo ka idho malo kendo en geno ni tok mano fungruok nyalo neno ni japiny. Cleo, ng'eny tenders mag government kata orak mag sirikal e pinje ma oko ng'eny ne itimo ga in US dollars mostly king'iyo yore mang'eny. To king'iyo dola ma US ni en dola ma king'iyo kako chiwo ga wuon kako dwa chiwo kiny ahinya ok ofavor ga joma ni Africa kata jo Kenya in to be specific. Iyudo ka samoro un diere manunyieo kata mana teko mar stima nunyieo kata mana gi 20,000. In chieng' michule tiyudo ka 20,000 ni sami bro chule ochopo 30. Nikech fluctuations magen pesa ma odongre piyo ahinya. To kapo no nyiewe gi pesa ma Kenya wang'eni ok obeda gi lokruoge mang'eny ahinya. Manyiso ni kata kapo ni en pesa ma ibro chul kata ibro duok bang'e to ok odhi hinyo jo Kenya ahinya. To penjo maduong' ka en ni global market bende gibro yiene piny Kenya mondo nyiew teko mar stima kata teko moro amora kotiyo gi pesa margi. Nitiere global regulations ma iwinjo ka dhano wacho ni ponono ni dwa nyiewo gima chal ka kata gima chal kama nyaka itima na gi pesa machal kama. Koro penjo en ni be Kenya nigi teko mar wuoyo gi joma ginyiewo gimoro ni mondo nyiew gi pesa ma Kenya to ok US dollar. Koro aparo ni kanyo kuma tich nitiere matek lakini all in all en paro maber madier kapo ni okalo modhi kaka dwarore to jo Kenya bro bet gi tich mayot. Kamano nyakoromo gi jwang' so mane ite mar ochiko rangane kar kanyo ni migawo mar thieth kata health ministry onge title deed gik mantiere kar kanyo so mane ite mar ochiko kia wite mar 10 rangi momiyo Gachagua bende ne odagi yie paro mar ni mondo mi ogwe tao moloyo mondo mi ogole. Wacho ni why Gachagua rejected pressure to resign as DP and took on his critics. Mano kama mantie kar kanyo makoro sigana makama bende nyedhore bang' twak mabende obedo go kar kanyo achiel kachiel kod od fwambo mano mar NTV. Wachore ni secretary mar Gachagua ne kanowuoyo gi Nation to nonyiso gi ni mochopo ndalo machuok bang'e to Gachagua dhi e Senate nogocho ne to jatend piny nogocho ne Gachagua to nyiso Gachagua ni
en paro ber ahinya mondo i resign iwuog e telo moloni idhi e frustrations mag impeachment to kapo ni timo kamano to abiro miyi thuolo mar dong' gi security ni bed garita makare gi gigo duto monego bed ni yudo. To Gachagua nodagi nikech Gachagua ne compare ni kapo no resign jopiny ne nyalo neno ni kara irach to bende nyakonchiel ne odhi dong' gi thuolo mar bedo ni onyalo duogo e siasa mabang'e. To nyakonchiel bende Gachagua ne ng'iyo ni ponono ni odhi e frustration mar impeachment process mane dhi timre e Senate to nodhi bet gi tich mayot mar nyiewo emotions mag jopiny, lit mag jopiny. Nitiere jok ma sama ne Gachagua bedo grilled e Senate kata sama ne ichiwo ne penjo makagi kacha kiwinjo kaka okinde mage to gokinde mag parliament ne wuoyo, nitie joma ng'eny ahinya manoneno ne lit kendo ne wineno na adiera nyalo bet ni Gachagua rach lakini dir mudhirego ni ok en dir makare. Gachagua kendo ok ema jamiriambo, dhano jomiriambo te. Koro mae gima Gachagua ne temo nyiewo, notemo ng'iyo ni ponono ni odhi e process mar impeachment ni te to nodhi nyiewo lit mar jopiny be ne dhi medo here. Tadira king'iyo gi sani dhano hero Gachagua to ng'eny ging'iyo lit mar Gachagua e kinde manitimo ne impeachment kata kinde manidhire oko. Koro aparo ni Gachagua notimo atima balance to wacho ni kawuok dhano wigi biro wil koda lakini kapo na dhi frustration ni te dhano biro para ni notim na malit. Kamano nyakoro mo jo mano mantie kar kanyo ite meyo marapara ngorangane ka kiao thuolo yudo thuolo mara yawo ite marapara kod ariyo ang yudo kanyo ka Mohamud mano Abdi Mohamud manen nyaka sani jalupa jatatije mano ma EACC duolo mochune rango kendo kedo kod mibadhi pacho kae. Koro nyaka sani jodi bura osepuodhe kendo koro mondo dhi okaw kar Twalib Mbarak kaka ogai mano mara EACC kantiere mano sigana mantiere bathe kanyo kod David Mwere piny kar ka entie sigana machielo ma bende kan yudo thuolo mar mondo mi ang isome ang iwinj kanyo gima jofwambo gima od fwambo mano mara Standard bende wacho kar kanyo kikoni kanyo ni Peya Saumani former Standard Group journalist protest en ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro ka jofwambo ikoro dwaro mondo mi omigi kata ochulgi omenda magi mano kama gintiere kar kanyo. Adani mondo mwatie kod sigeni ariyo Cynthia nitie ite mar 15 kod ite mogik lakteche golo paro mano mara dhi e ng'anyo wacho ni gibuoko dhi e ng'anyo kinde mabiro mbele ka ite mar 15 nitie machinglo kaeto ite mogik nitiere paro no wacho ni doctors planned strike to coincide with festivities so dhi chalo na kinde mang'anyo timore ka nyasi mopogore bende sani osechakore dwe ni mar 12. Leo machienglo mit kama mit mapek ng'eni nitie dire moko ma ng'ato nowacho ni kionge sirikal to sirikal rach seche te to kidonja sirikal to sirikal koro ber ma in mipake ma in miwere ma ng'ata makwedo sirikal mano jasiki. Aneno kaka sura machalo mar Joho, sura machalo mar Mbadi to gi sura machalo mar Junet to gi ng'ato bochung'e mbele gi machalo Baba Raila Odinga kono gini see no government evil, say no government evil, speak no government evil. Chalo ka gima gibet timo ne gi coaching ikono gini un jotenda manie sirikal. Kineno rach moro amora ma sirikal otimo onge wacho. Kineno gimoro amora moko dhi maber onge wacho. Manyiso ni kaka usedonje sirikal sani uchiemo gi sirikal onge wacho gimoro amora sirikal. Koro japinye modong ka go ni to yawa. Sirikal terowa marach. To joma nie sirikal ma yande ni oko manche go sirikal to sani osepuonji mokon kini un kisedonje sirikal gimoro amora matimre sirikal ber, sirikal dhi tiyo makare, sirikal biro timo kaka dwarore makata japiny hinyre. Koro apani mate kaka gik moko timre ma e siasa. Koro mo giwangi winje kanyo kama ntiere ng'anyo bende mag lakteche mienjo kar kanyo e ite mogik okelo midhiero machal nade ka watieko kanyangi nang miya gi wach mari mogik bende ka ntiere kar kanyo kuma wacho ni koro ng'anyo mag lakteche limbo bang' ndalo 21 ma bende gimiyo sirikal. David Chatela nowacho ni sirikal ok osebedo ka miyo gi winjruok kata chiko iti kata miyo gi paro makare bende kata kaponi gichiwo kwayo ne sirikal ni gidwa wuoyo kodgi mondo mi oyud thuolo mar winjo pachgi to gi gima gidwaro mondo ketie time winjruok margi CBA margi. Sirikal oro ne gima na junior officers to junior officers ka gipenjo ni to yawa ang'o miyo jotend sirikal madongo monego bedni wuok oko mondo wuok kodwa mondo mi osiemnwa yo makare kata waket winjruok mondo wadoge tich. Junior officers gikoro ni giwacho ni gibiro nenou to bang'e to gine. Sirikal ma Kenya ohero tugo ahinya gi ngima jo Kenya. Sani nitiere jok matho nikech ok ginyal yudo thieth makare. Joma onego bedi chiwo thieth ema sani koro dwa dhi e ng'anyo ni. Last ndalo machuok bang'e Daji bende nyicho wacho ni sani intern doctors te mondo dog dala. Onge kaka ng'ato nyalo bet no chiwo ko gwen sa 10
tutiyo kata nyaka saa 4 otieno to ok chule kuom dweche 4 ng'ane chamango to sirikal to kata matin miyudo ma janyulo micha odware tax adiera sirikal berabera mondo wuog oko tugo mang'eny gi mochopo kuma koro sirikal tugo nyaka gi ngima dhano ok en gima neno makare sikunde okere ok dhi maber ngima dhano okere transport okere sani mwawuoyo ni oula nego ji koula kata ng'ato hinyre kata oyudo accident otero hospital ng'ama dwa ng'iyo to sani ben diere Christmas ma accidents ohinyo timre mang'eny sirikal mondo wuog oko mondo winj gima japiny wacho mondo bede tudruok makare kod lakteche mondo japiny oyud gima gidwaro onge tiende sirikal med tengo kibeti mar japiny matiyo matek kakao tax to nyakonchiel to onge gimoro amora moyudo kata mana ngimane ng'ama ng'iyo onge. Nyakoro moge jwang' mane makelo giko mar gazet okinyi makauno Cynthia hero kamane nyako bedo kodwa okinyi makawuono watime kendo juma manyien ka Nyasaye omiyo wangima kendo hayo maber ka ichomo graduation mari giko mar odirani. Hero kamano Claire. Nyakoro moge jwang' rit masani na tayi chenro mar gazet okinyi makauno nyinga Cleophas Oluoch jagisumu kanyo kwar mokeo nyaka sanga duogo kae kod twak eropeny ka warango chuogo ABC manyien en ang'o mantie ka monego bed ni warango ang'o monego bed ni wang'eyo bende wadeko koso biro chopo higni to dong' matin adek to wachomo yiero manyien oganda matindo bende kawo ID kura kata ndikruok kaka jogo ombulu onego time yo machal nade thuolo ma wadong godo kar kae aduogo ka kod okil kamaloka Charles Midenga kaachiel koda ka jatatije ka County Governance Watch mano Kevin Osedo aduogo korika bang' yueyo makawo sani kik idhi mabor. Sasa juko na goodie bag, acha tukupe check. Unaona ni shilingi ngapi ziko hapo Christopher? Milioni moja. Ongelesha watu wa nyumbani, waambie vile wao pia wanaweza cheza wajipange. Nawaambia kuna Mungu juu mbinguni, wakiwa na tumaini. Wakicheza wakiwa na tumaini watashinda. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore
Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi aga osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka Tich Abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora mgejwang' machiegni wantiere karka chenro mar piny dhi nyime wadonjo twak dakika osekalo 15 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono kama wadaranga ne chuogo IEBC manyien ni tiende nang'o ma wadhi bedo kaka watwak nyakora mgejwang' kodong' mana matin e higni 3 to wachomo yiero manyien. Nitiere oganda ma koka dakawo
opande moko ne koka nokawe tok yiero mokadho moko koka dhi kawe sani jok motieko klas 18 ma otieko ka nigi higni 18 mano klas 12 ka gin gi higni 18 gidhi bedo kaka gikawo opande margi kendo ginyalo thuolo mar kawo kura. Bende oganda oikore ne chenro gi duto mabiro mbele ka ahinya ka warango IBC ni ginto gichung' e yo machal nade. Nyaka sani wanya wacho ni commissioners onge kata commissioner achiel mantiere kacha, nodong' kae mana owach ni jatatije mano Marjan Hussein Marjan kachiel koda ka jogo ma otiyo godo oting'o nyaka jogo machielo kuom onego bed nobedo ka okinyi ma kawuono Director Legal Services ka IBC mano Chris Owiyo owacho ni mos ok onya chopo, kata kamano wabiro thuolo mar bedo kode kamano dok na penjo moko ariyo adek. Ka uno da penjo kane rem mar bedo gi commissioners ni tiende nang'o? Jod bura manyaka sani pok oyier kuonde chung' od bura madhi adek tiende nang'o ka warango gi kama chung' e pacho kae kaka wanoka piny Kenya sudo. Magi ok anon kenda nyakora moga jwang' ntiere ka kod welo mana miyo thuolo mondo mi omoswa ka wachako twak ayanga ntiere kae kod okil Charles Midenga oyawre kendo machiegni eromo gi tim. Oyawre Cleophas, erokamano. Erokamano kuom yudo thuolo mar chopo ka kachiel koda kanyo kod moga jwang' ka kod Kevin Osido jatatije ka County Governance Watch mabende wadhi bedo ka wabedo kode kachiel okinyi ma kawuono. Oyawre Kevin Osido kendo machiegni. Oyawre Cleophas kendo erokamano kuom rwako e twak ma kawuono. Erokamano ahinya. Achako di wakili Charles Midenga. Diponi wayudore e bugo mane wageno ni ok wadhi bede kosenang'o matimore sani ka higni 2 tok yiero waonge commissioners mag IBC, jakom gi joge duto maka wacho ni kidegi noserumo, mano nego bene dhi nyime to nogwetao kinde mano ka enya bang' yiero mokalo. Erokamano Cleophas. Tabu mwayudore ni en gima nogeng' gi chik, kendo chik nong'eyo ni vacancy ok onego bed ni bedo commissioners mag duol matayo yiero to gi kiewo iluongo ni IBC. Chik wacho ni before dweche 6 kapok jakom mar IBC oretire kata owuok, onego bed ni chako ng'iyo kaka inyalo ket ng'at ma kawo kare. Mae gik mano onego bed ni timore, but shida manotimo, mistake manotimo en ni nwaweyo ma jogo kawo nyaka tam gi motieko. Bang' mano jok manoluongo ni Cherara 4 be jomoko nitie ng'ama nogwe tao, jomoko 3 nogwe tao. Then achiel moni Masit to nodhi e tribunal nyaka giko mogole. Mano gimono kono bed ni timore because chik wacho ni ok onego bed ni nitiere vacuum e IBC. Nikech kineno IBC wan gi tieng' diriyo, wan gi commissioners to gi wan gi jok miluongo ni secretariat. Commissioners chik wacho ni gin ji 7, chairman en ng'at achiel to gi ji 6 commissioners. To secretariat wan gi jok motelne gi CEO mang'iyo gimoluongo ni day to day running of the secretariat. Tiende ni seche ma commissioners o make decision to koro secretariat ema implement kata timo decision ma commissioners o make. Koro tabu maduong' en ni to ka koro onge commissioners manyalo make decision, manyalo wacho ni onego bed ni timo kama to onge gima secretariat nyalo timo. Gin sani ka gidhi gi report okinyi godhiambo to gima malong'o ginyalo timo onge. Kes king'iyo ni mokwongo in terms of gima luongo ni delimitation of boundaries, chik wacho ni bang' mok tin ne higni 8 to mok ng'eny ne higni 12 onego bed ni timo delimitation mag boundaries. Tiende ni ing'iyo ni constituencies, kiewo mag constituencies gin 290. Ere kaka seche moko kotim census ido ni population umedore, kwan mar oganda umedore. Seche moko iyudo ni kata mana e urban centers kata jomoko nitiere ni wan gi kabila moro mospile constituencies, ere kaka inyalo chok gi together. Mano gimiluongo ni delimitation. To wach mar ward be seche moko iyudo ni nikech kwan mar oganda umedore, onego bed ni medo ward. Constituency ok nyal medi beyond 290, but ward tinyalo medi. Koro ma en midhiero maduong' nikech deadline norumo March
to chik wacho ni ok onego bed ni time dweche 12 kidhi e yiero winjo. Koro gini seche mwadhi e yiero ni wakia ni tidhi time karang'o. Nitiere cases manitiere doho moko nyal wacho nitie mar Supreme Court mane IBC odhi to gi mantie Kiambu to gi Milimani kae. Mana achiel kuom midhiero ma wan go, wan gi weche mong'eyo kaka mag vacancy mag nominated MP ma Mbadi manogwele jatelo mar Amenda, Wandai Ugunja kuchocho, Magarini, Banesa and so forth. Wan gi gik miluongo ni continuous registration mag voters ok nyal timore, procurement mag elections materials. Koro wan gi tabu maduong'. IBC Select Committee moting'o jochiko mano onego bed ni ng'iyo kaka inyalo tim interview ma jokanyono manya bedo commissioners. Boma Kafuanda nitie jok modhi e doho mawacho ni nokoyier IBC Select Committee no e yo makare, ni nitiere discrimination, representation nokotim, ok en face mar Kenya. Koro to mano IBC Select Committee no ema ne nyalo golo we chuodho ni. Kes gine mano onego bed ni gi interview ji to gi recommend for appointment. Oka koro doho be ochiwo chik machalo kamano. Koro en gimoko onego bed ma is a great lesson monego bed ni the next electioneering period ok onego bed ni watimo tim machalo kamano. Erokamano ahinya. Kevin Osido, kama ntiere karka en gimoro ma oganda penjo review kata nono telo mago maga iwacho ni kieo kata boundaries gi kama gintiere e thuolo mar higni 12 mano bende kama lose sani. Wanyawacho ni osekadho kendo kama nitie ka en gimoro monego bed ni rango manyien, onego bed ni itayo machal nade. Kama wayudore sani mana penjo maket gi mano mapenjo wakili, wayudore kama wan wawegi wan mwabete kalore kod telo mantiere pacho ka gi sani, kose en gimoro made wageng'o kata kinde machon. Erokamano Cleophas. To gima adier en ni weche mantiere kaluwore gi kama wayudore kaka piny mar Kenya gi jo Kenya e weche mag IEBC gin weche madine wageng'o, kendo king'iyo trajectory kata mana historia mar gima waluongo ni Electoral Management Body EMB kata commission moket mar mondo ota weche mag yiero kod ng'ado kiewo. To iyudo ni chakre wabed gi our first multi-party elections piny ma Kenya ka, wasebedo gi milongo ni Electoral Management Body, manyiso ni en jogo ma oyier kata moket kendo migi thuolono. To king'iyo historia ma wasebedo godo pile pile, en ga ni commission kata committee mosetimo yiero no never leaves the next election. King'iyo from 1992, 1997, 2002, 2007, magi manotimre maber mogik en ni kane jo Kenya oneno kaluwore gi historia ma wasebedo godo, to giwacho ni wadhi ng'ado gimiluongo ni katiba. Koro 2010 August tarik 28 jo Kenya nene okawo ayanga moketo ni wan gimiluongo ni Independent Electoral Boundaries Commission wadhi kete katiba. Magi wacho ni Article 88 all the way to Article 90 dhi nyisowa kako ripo bedni wan jo Kenya waketo ayanga institution kata gime waluongo ni Electoral Management Body. Magik ma watimo sani kaka wakili osewacho gin gigo madine wageng'o. To wageng'o gi nikech kata obedo ni katiba nitiere kama, to bende wan gi chike masiro katiba. Chike achiel kuom mago masiro katiba iluongo ni Independent Electoral and Boundaries Act, IEBC Act. Makoro en odhie matut kabisa kendo leronwa. Ito commissioners kawuok to ere kaka wadhi yiero gi. Role mar japiny en ang'o e yiero commissioners gi. Role mar jasiasa en ang'o e yiero commissioners gi. Role mar sirikal, ng'atno mantiere opposition kata ng'atno mantiere sirikal kaka jatelo mar piny, role mare en mane kanyo. Jogo magin jogo ma josiasa moyier e utewa mag bura kaka National Assembly, role margi e IEBC ka en ang'o. To shida ma wasebedo godo Cleophas en ni kata obedo ni wan gi chike masiro kako ripo bedni IEBC tayo kendo kako tiyo, to pok wabedo gi deliberate mechanisms mar mondo wasir chikego.
Emomiyo sani ineno ka nitiere gigo matimore. Ni wantiere gi commissioners mabe chik owacho adier ni jakom kadhi wuok after every 6 years to nitiere within the 6 months before mipango oripo bed ni keto mar mondo ochak lokgi. To ni kata ka gin commissioners 7 gi to ok ginyal wuok e office gi te. Nitiere jogo matelo for institutional memory, nitiere jogo bende makoro iyiero. Emomiyo king'iyo kaka for example IEBC selection panel ma bende nitie kendo wakili oseloseni, en gima bende nitiere processes Cleophas mosetimore. Wantiere gi weche mag petitions mosedhi e court ma kata mana commission mar tayo yiero kod weche mag ng'ado kiewo oseyali at the high court level, oseyal gi nyaka Supreme Court. Chakre higa mar 2013 IEBC has been a matter of contention at the Supreme Court. 2017 ne wan e court. 2022 ne wan e court. Impeachment process mar deputy president weche mag IEBC bende nowachi. Gima ananeno ka ketho mipango mabeyo moseketgi en gima wanyalo luongo ni political interference. Nikech ng'ato ni office to pod oparo ni to ng'ano manyalo konya mar mondo achaka bed governor, achaka bed MCA, achaka bed president kata dong' e opposition. Emomiyo ineno kaka ma 2022 ne wan gi Cherera Fo, to wan gi Marjan Hussein gi Lange bende kocha gi Chebukati. Koro ipenjri ni to commission mar ji 7 moseyier kendo chike nitie moripo bed ni tayo kaka gitiyo. Ang'ono momiyo chopo kama koro pachgi ng'adre ma kendo koko bedie ma jok moko nitie mago nyaka press conference giwacho gik mopogore opogore. Ang'ono momiyo mae timore en nikech japiny bende wiye wil ni commission miluongo ni IEBC nitie nikech teko mari. To entiere nikech teko mari nikech katiba in article 11 osemi teko mar sovereign power cha. Koro japiny neno IEBC as a mechanism mana mar election. Ni wan wanyalo engage gi IEBC mana sama waikre ne election to ka kura oserumo to wachwa gi IEBC odong' kanyo. Omiyo rarely do we see jo Kenya kata ka the anniversary towers kanyo mondo gipenje ni to ang'o matimre ka despite sani bende kaka wakili owacho adier ni nitiere cases mang'eny moseketi to en nikech a few Kenyans of goodwill osewacho ni katiba nyaka wa implement. But king'iyo political goodwill mar mondo hakikisha ni katiba marwa ni obedo implemented fully, political goodwill no onge. Omiyo anto okaneka for example wanyalo bedo gi IEBC before March 2025 mabende is going to be a dent to us. King'iyo ripode moko gi chenro moseket pinywa mar Kenya kae kaluwore again gi challenges ma IEBC osebedo kaka 2007 ne wan gi post election violence ma commission moro no ket milongo ni Krigla commission. Professor Krigla nowacho ni jo Kenya okunyal make changes mag electoral processes 2 years before an election. 2025 mawacho ni is pegged on a number of things. Mokwongo Raila Odinga migosi dhi bedo AU chairman or not. Kich mano dhi inform kaka wadhi bedo gi kura next time. Ma yiero no the result wadhi mana ng'eyo post March kich election in February or post February. Mar ariyo wasebedo gi weche mag twak moko mabende wacho ni nitiere jogo machwalo dwaro yiero dwaro ni mar mondo wa extend term mar jok moko miyiero. Of course some politicians including political party ma Kenya Kwanza osenyisowa ni mano ok en bill marwa, we are not part of it kendo wakia gima senator nowacho, but deep down the hearts of jogo miyiero they would desire ni omigi higni 7 kata omed gi higni. Omiyo mago gin gik ma kawang'iyo matut kaluwore gi weche mantiere bende e doho to nyalo provide several dents a progressive processes ma jo Kenya would feel ni mondo tim mondo waket IEBC in place. Rukamana mondo mi chuga IEBC manyien wakili mana ka okwanye kama Kevin Osedo bende ochope kata kama nolero wantiere ka kod commissioners gi ka gintie kwan maromo 7 kama gintiere ka jogi monego bed gi institutional memory e kind commissioners mantie gi en secretariat magi kama tiere koda CEO margi ma Hussein Marjan Hussein Pontiere karkanyo nyaka sani to kirango kaka ne commissioners machon kata mano gwetao ni gin 3
Mano Juliana Cherera, Francis Wanderi, kachel koda ka Justus Ngangaya. Kopori Gerin Masit mano chopo nyaka nyima apurcha. Keto gi kama chal nade ka commissioners madino joka gin jok manyien te kama gintiere ko chakre gi jakom jalup mare nyaka mogik kapo ni bolose kapok ochopo dwe mar adek to bendo dhi nyalore kapok ochopo dwe mar adek. Rekomano Cleophas, in terms of kaka wa manage electoral affairs to gi weche mag IBC, weche mag institutional memory does not arise onge. Nikech wan gi secretariat man gi employees. Employees go gin only permanent and pensionable. To gi wan gi CEO. Gin kanyo jo kanyo no. Kata commission obiro kara nitiere kata onge dhi yudo gi. Gin ma gi implement kucho. Koro commissioners kata biro mawelo kata nitiere machon pogruok onge. Pogruok manyalo bedo in terms of kaka dhano, priorities mag dhano, kata seche moko be wan gi jok ni political affiliation. Nitie jomoko monyalo chwal to wakia ni kare nitiere kaka otenore e party moro. Ma gik matimore kesa dhano nyaka jomoko ni wan gi biases kaka dhano. Koro mano bedo kaka. Depone mane gimomiyo ne nitiere tabu kata chetho nade chuogo selection panel man duongo kata mbura chungo gini nyaka giyud ng'at gi magisoka. Kosa en ka gilodo mane yudo commissioners. Igedi chon kani yiero duol matayo yiero. Wanyalo paro kata mar ECK, the defunct ECK, Electoral Commission of Kenya. Mano chungune gi Samuel Kivito. Kani yiero jogo to party ka party ne siro ng'ate to dhi kanyo. Ba ini dhi kanyo ting'e ni ija Ford Kenya ndalono, ija KANU kata ija LDP ndalono kata NDP Then noa kanyo to wacho ni seche makoro in ochwali gi party ni, ere kaka idhi bedo impartial, ere kaka idhi bedo independent. Koro mano wacho ne kane koro wachako inyalo paro ndalo mwadhi referendum higa 2005 wachako gimiluongo ne Interim Independent Electoral Commission IEC. Mano chungne gi Sakasan motimo referendum maber 2010. Makoro mijingo no koro wacho ni koro ito koro wami gini 2013. Inano kuma no ketwa. Koro during that time no wacho ni koro ECK ne wan gi jok motenore party. Koro IEC then koro IEBC koro wacho ni jogi waketo gi duol milongo ni IEBC Select Committee. Then kinano composition mar IEBC Select Committee wan gi representative from Law Society of Kenya, Interreligious Council benitiere ka, wan gi political party and so forth. Koro waluongo ni it's a conglomerate otingo duol mopogore, the face of Kenya. To pod wan gi miriaso iye kanyo kes pod ibo yudo ni ng'ato pontie kanyo to ng'ato bo wacho ni gima timore Bomas cha joka tedo kwan kaya cha wadhi uru Serena. Iwinjo. To jomoko be ni Bomas wacho ni mae kwan mwasingo ni mwadhi miyo jo Kenya. Tabu ma wan go maduong' e Kenya ka ok en IEBC kende. En ni jok manitiere jo kanyo no manitiere e duol kata migepe mopogore ok gin jok madatiyo ni jo Kenya. Gin jok mang'iyo ni to ng'ama noketa kachacha dwache chalo nade. En tabu wano makata wadhi kata mana e citizen obila. Idhi golo clans, especially ng'at ma nigi interest target moro nitiere sirkal. High profile. Ijise kwach kich nyisi mana ni ma order from above. Tise ni clan nani oketho, ere ketho ne kai. Ni order from above. Mane tabu mawan godo. Waonge gi system. Gibolongo ni institutional framework. Inano waka Trump odonjo ka odhi chamo ma January to Biden wuok. Adwa nyise ni in terms of international relations mag USA gi other parts ok dhi pogore. The same thing. Because gin gi system margi. Nyalo wecho ni kada kwa kier mana matin ni kia kada mana gik madhi Gaza kada mana Russia gas. It's the same thing. To wan kibiro Kenya kae ker kodonjo to ker donja gi gik ma totally new. En loko gimora mora. Loko gimora mora from Obila, from IEBC, from everywhere, judiciary, from nyaka director of criminal investigation. Gimoro change, onge system.
kowuok ng'ama chielo bedonjo gi mare. Koro mane tabu ma wan godo maduong'. Kes den kuma de wan jok ma respect gimiluongo ni the rule of law. Kaka ker nodonjo cha. Cherera fone dhi mana nyime. Kes chik wacho niya, ka onge jakom to jalup ni nyalo tiyo. To ka jalup gi jakom mar IEBC onge, to commissioners no ginyalo yiero achiel kuomgi mondo obed ng'ama tayo. Kineno schedule mar IEBC Act ma Osido ne wacho. Giwacho ni minimum mar ji 5, but Supreme Court nolero wacho niya, ji 3 kende oromi commission. Matiende kata mana Cherera Fone pod odong' kacha, kes jok modok kata ng'ene gin tam gin oserumo. Gin Abdul Gie gin ne retire gi Chebukati and the other gentlemen. Gin ne retire. Cherera Fone kan odong' ji 4 ne nyalo tayo giki nyaka sani. No wacho ni vacancy no wuok. Kaka wach mar nomination mar Mbadi to gi Ogunja. Chik wacho ni bang' ndalo 21 ka vacancy wuok, speaker notify IEBC. Then after ndalo 21 ifil kanyo. Nyaka gino notimre wasekalo, waseketho chik. Jo Ogunja oketh ratichgi nikech onego bed ni gin gi representation. Kori penjo ni to constituency mo Ogunja gi to gitimore na. Kata mana Banisa e Garissa kata mana Magirini. Gitu kata wan gi kata mana MCS mana wards madhi ochiko the whole of this country. Maonge representation. Mano ketho ratich oganda manitiere kanyo. To nikech mana wach man siasa matindo tindo. No chugo duol miluongo ni NADCO. NADCO report no ketho. Ase wache ka mang'eny ni en ana lullaby. Mani iwuondo go wuonda ji mondo ninde. No ketho gik mang'eny kabisa. Achiel kuomgi NADCO inono gimiluongo ni the live transmission of results. IEBC wacho ni seche ma chik masani wacho ni seche mitimo yiero a constituency results my constituency for purposes mag president ok dhi e county tallying center eno wukanyo immediately to biro Bomas ilo ni live transmission NADCO wacho ni live transmission ok ochuno mani ng'ete ne utimo gik moko e mudho NADCO ni be mokelo IEBC select committee ne gin ga jadi auchiel dong IEBC NADCO mokelo recommendation mar jochiko magidhi gi amend the Elections Act ena tugo gi chik mosebedo wanyisi ni nitiere pinje ma chik onge we have nothing onge gimiluongo ni written law ena the dogmas the practices and the rules mosebedo katimore kori penjo niya higa 1890 gin notimore. So during that time, jogo no solve namo, ni negi solve kama. That's what happens. Even in the UK, they don't have a written constitution. But they are very consistent. To one gi chike mathoth constitution ni kende and gi several articles. Of the into constitution kende. Gini katibu koni ngubeli into details. Only the man amatin. They know what you mean. O wacho manania koro parliament obimondo ochuog chik masiroka. But I don't take unemo they into details nyaka public finance management and so forth. Iwijo tema pod tamoa kaka wanyalo timo. Na siasa. Moko kwane kakicho. Magara Osido ne wacho ni karamana bade kwa gi match. Obo bedo miracle mondo match. Wabedo ni wanigi IEBC manyien. Nitie gini mane Kalonzo Musyoka wacho odiochieng' manyoro ina mondo mi wawinje ne karka mondo kango duogo ka tielo makoro dong karka awe thuolo mag rangi ang'o lony manyasani be nitiyo go nade e weche gi mag yiero noloso kamanya kuongo John. IEBC is not functional. I urge those who are standing in the way of reconstituting IEBC to be able to see the bigger picture. They should set aside their narrow selfish interests in preference to the greater good of this nation. Please allow us to reconstitute IEBC as soon as possible. Please allow us. We want the Commission to begin working towards credible use of technology, among other preparatory courses, in readiness for a credible election. IEBC must also conduct voter education on the technology it is going to use, including digital technology.
when discussing on the issue of AI in elections. Therefore, we must never lose focus of the need for elections to be free and fair, and be seen to be so. Disinformation has found a new tool in AI as a make-believe weapon. How do we weed these deleterious possibilities out of the electoral space? Such are some of the challenges we must reflect upon and address ahead of the 2027 elections. Mano jal ma nigi geno mar bedo e debe yiero ma biro mar 2027 nang'adi wakili kane dhi nyime to dane mondo imed paro mantie godo kotenore kod gima Kalonzo wacho kaka ta winjo ne pache Kevin Osido gin josiasa makoro dhiro sirkal mondo mi ochuoga IEBC ko joma monego bed ni chuoge komiti kochopo selection panel ni kara dwe mara 7 jatend piny Kenya noketo koke mar mondo mi okete kama nobedo kacha koting'o ji ariyo mane wuok kacha PSC kata Parliamentary Service Commission, ji adek mane wuok e Political Parties Liaison Committee, ji ariyo mane wuok e Interreligious Council of Kenya kod ng'at achiel mane wuok e riwruoge machalo kamagi. Nitie riwruok mago mawuok inde LSK, nitie macha mar ISPAC mago mag jokwan bende kama gintiere. Ng'ama Kalonzo Musyoka loso go sani owuoyo gi ng'ama owuoyo gi jatend piny Kenya koso owuoyo gi konwa kanyo nikech ywak mar ochwale ne ng'ama en kaka jal maketo sirkal test. Erokamano moko wacho ni Kalonzo ni kare kendo weche ma Kalonzo wacho go gin adiera. Seche mwang'iyo gi ok odwa ng'iye ni oja siasa ma wuoyo nitiere gima wacho wang'iyo substance ma Kalonzo wacho to kineno wako wuoyo nitie wang' osiemo mabe na chiel nero no siemo ker ng'eni jok madhi e kot gi nitiere jok michwalo mok ne odhi adhi en wuon ni koro en japiny odwa dhi e kot madhi mana ketho keseche moko kineno ko IEBC ok ti kata mana the selection committee ni bok ti nitiere ng'at manigi dwaro mondo programs mag IEBC othir iwinjo koro mane ma Kalonzo wacho ni wea ne uru mondo panel ni otitije ok onya ber no wadhi odo kinyi piny maru wan gi kes Milimani kae nasawacho to gi wan gi kes Kiambu to IEBC owuon kaka secretariat be odhia gi Supreme Court manyo gimilongo ni advisory opinion magi penjore ni weche ariyo magi penjore ok odwa wacho matut nikech gino poni e do wana mana lieko wiye ni gipenjo ni ka deadline osekalo ere kaka inyalo chor deadline to ng'ama nyalo choro deadline to ucha gipenjo ni wanyalo timo delimitation kaka wan secretariat maonge commissioners be chiko yienwa mago penjo ma ok wanya wacho ka mago penjo ma Supreme Court ma wacho because wabo ketho rule mar sub judice ko wacho ma koro gima Kalonzo wacho en gima dieria kesa wanyalo goyo siasa but nitiere kuonde moko ni ubeni go siasa. For instance wawunde kata mani koro wachako go siasa mag EACC ni koro wamulo duol matayo weche makedo gi mibadhi inyalo kwal left right and center in this country makata governance ok nyal timore the same thing matimore kujojo koro okoningo wago siasa inya e wechego wawe jogo titichgi mondo wanane kaka wanyalo konyo jokenya. Erokamano ahinya. Kevin Osido gigo ma Kalonzo wacho kaka kanyo ing'eni kang'iye kisiasa to Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is a conflicted party. Gima wawacho ni nikech king'iyo part of the concerns manitiere selection panel to kaka iloso iwacho ni kata mana kisa achiel mantiere do momako one of the ambassadors miluongo ni ambassador Koki Muli to gima wachore en ni migosi Kalonzo Musyoka ema chwale ni nyako bed e IEBC as a commissioner. Omiyo koro kawa dhi details ma wawacho ka ni ang'ono momiyo wan gi shida mag IEBC gi jo siasa machalo kaka jatendwa ni jogo ma are conflicted a process mar keto IEBC to wanyalo dhi ma wawach ni
each of the 7 commissioners nitiere jasiasa ma bro wacho ni an gini ok nyal bet nyaka Kevin Osidon bedi gino eka nyalo yie kendo wanyalo dhi mwach ni kata mana jatelo mar Kenya bende nigi wachne en gi joge modwani mondo keti to ne waneno kata mana mar Cherera Fogi IEBC ni bang' mano to kata bedo ni chairperson mar CRA mabe wacho ni en jaod former chair mar commission Mheshimiwa Mary Chebukati ni nomi tich mana nikech nitie kaka nene chairman mago weche mawachre omiyo e mbele ja Kenya to samoro wacho ni IEBC onge nikech josiasa ok dwa ni mondo bed omiyo ka Mheshimiwa Kalonzo loso kamacha to ni kuom adier nitiere jok mosiemo wang'gi to kaluwore gi narrative momiyo wano to an anyalo wacho ni osiemo ji ariyo osiemo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaluwore gi handshake magisebedo godo gi jatelo mar Kenya ma en owuon en jasiasa mantiere Azimio to koyie godo to chako siemo wang' jatelo mar Kenya ma en emoketo koke e chike matayo kaka mana IEBC bende iketo in place to ngendi bende mar ariyo en ni kata obedo ni osiemo wang' jatelo mar Kenya to jatelo mar Kenya bende nigi pressure ma inyalo miye kaka ne waneno ka Gen Z nomiye pressure mowachone ni in okuti maber to bende kaka wanyalo recall jogo ma wasekete office bende onge nikech idagi keto koki e chik magio mamiyo wateko mar mondo wabed ga ng'ono kaput mar the commission moripo bed ni tayo weche mag yiero mondo mi wathuolo mar mondo wachak process bak mana ni chik be wacho ni process mar recall no be Cleophas ok inyal time 2 years into an election mamano be is one of the cases mantiere e doho number day weche mag ilose mag technology gi wate wang'eyo kendo jo Kenya ong'eyo ni wan gi gimiluongo ni M-Pesa to M-Pesa ni anyalo oro ne okil pesa kumora mora ma antiere moko chuno ni nyaka dhi ma mi ng'ato pesa mondo orne kata idho motoka mondo terni kaka watime e weche mag yiero ni an kaka for example ng'atno magocho Nyabera School West Uyoma Ward Rarieda constituency Siaya County ni nyaka idh mana easy coach kata kaundege kata riembo motoka mondo adhiago kura kucha. Why must it happen that way? Ang'o momiyo jo Kenya nyaka kete weche machalo kama ma samoro kura nindo nikech ji onge gi transport. Samoro kura nindo nikech joluor ni ka ang'o selande. Be ang' wakal Nakuru adier. Be ang' nakal kia Mtito Andei. Be ang' nakal kia Meru. Be ang' na nitie weche mang'eny ma technology nyalo konyo wae mak mana ni jogo ma wacho weche mag technology kata mana AI artificial intelligence makuro ne ntiere platform miloseni. They are not the right people, Cleophas. Moripo bed ni wacho weche machalo kamagi. To nikech ka omijo Kenya thuolo, to wase nyaka bedo gi kata mana 2022 election. One of the contentions ne en soft copy or hard copy of register of voters. To chik owacho ni manual voting, manual ilongo ni black book. Mani koro nyaka idhi ni chiwo ID, then ing'iyo nyingi ni Cleophas bende nitie kata ititeko. Oripo bed ni mi biometric. Makise wacha ni nyingi kata ID number mari tisechiwo voters card no ting'iyo then iketo your thumb to electronically technology tiyo to kineka chik ing'ado a few hours to the election to en chik ma osewacho ni gimodwa timo no ok oripo bedi omiyo weche magilose gi to gin weche mabeyo mak mana ni again political goodwill ma walose cha to kaneka nitiere mar mondo establish weche machalo kamagi to namba dek en ni kata Hussein Marjan ma en jata tije mag IEBC ma be ne represent commission bende is conflicted nikech koro gigo mabeyo magiwacho gi to en ok onyal ng'ado chik kata paro makonyogi kisomo katiba articles ma walosi kwa chani the commission shall the commission shall omiyo gin good progressive steps ma waketo but again Cleophas political goodwill mar mondo wakikisha ni gik mabeyo gitimre to kaneka nitie nikech pinje moko kaka Brazil pinje moko kaka America ji ok pang line be gin gi kata gimiluongo ni provisional voting minyalo dhi ti vote kata 2 weeks kapok lendo cha mar official registration official election day inyalo dhi mi iketa kata mana ballot ni e poster to en gi mechanism system matiyo ma ok ochuno ni ballot nyaka ting from Siaya nikelo Bomas omiyo ma gin gik mabeyo ma technology nyalo konyo wae but the goodwill mar mondo technology no oti
ok ane ka nitie. E kinde ma olose kar ka dipo ni commissioners gi selection panel ni ofaulu kata ka omigi ndalo 9 mantiere, bende en thuolo moro moromo maneno ni ng'ato ka ng'ato madhi bedo ka orokwayo mondo bende lemogi oyudo winjo moro makare monya wacho ni en fair kachiel obedo ma uyanga mano ma transparent e thuolo mar ndalo 9 ka warango chien chochni kod ng'ikruok mosebedo e chenro machalo kamagi wakil. Ndalo machuok nikech gimoluongo ni in-tray mar commissioners madhi donjo odhi bedo mopong'. Kes nitiere gik mane sewacho delimitation. Ng'e delimitation kende nyalo kawo kata mana wanyalo wacho ni half mar tich magidhi timo. Ok en gima yot. Kidwa dhi kata mana gweng' tiwacho ni in naseng'e ni in e constituency makama. Ta adwa dari ka taketi koni. Seche ma gitimo mar constituency no, gibo redraw boundaries so long as ni pod gichope mana 290. Ginyalo golo jomoko e constituency to gitero moko to gitero ka to gi redraw. Jomoko ok bi, jomoko bodagi. Wards be moko ginyalo wacho ni ji tin ginyalo golo, ginyalo medo. Mano kende process no to gikolo gimoluongo ni public participation, dwach dhano and so forth. Obo kawo ndalo mathoth. King'iyo kata mana voter education be onego bed ni timo, voter registration be onego bed ni timo. Awach mag vacancies mano osewachogo be nitiere kanyo. Koro en tich matek ma onego bed ni gino onego bed ni timo immediately ma mondo wanene wanyalo dhi kanyo kesa kwa timo mistake wanyalo dhi yiero ka waonge wanyalo chopo kan 2026 kwa onge IBC. Yeah, is a possibility. Kenya kae gimoro amora nyalo timore. Kati chuoge gi ng'wech to ji dhi to chuoge gi ng'wech koro sejago wakiane to ng'amo miwa kaka jakom ni eto wakaji to eto priorities be keda go iwinjo. Wanyalo dhi e gik manoluongo ni Tharaka-Nithi machon manotimore ga 2007. Koro ma ok en tugo ma actually kane ber mane bedo priority mar sirkal. Nada wacho gimoro wiano wilgo wach mar Kalonzo. No wacho ni Kalonzo ni kare. But eme nyaka wasieme nikech Kalonzo moketo wa kuma wantieni. Kalonzo ne en jakom mar Nadco gin gi Kimani Ichung'wa. Nadco report mokelo IBC Select Committee Bomas. Giki to tamane wawacho mane oketo amendment mag chike ka. Part of them were ir Nadco. Iwinjo. Koro seche ma jotelo bo wakwayo ni jotelo sama giwuoyo giwache weche madier. Wang'e ni josiasa ng'eny gi jomiriambo. But nitiere josiasa mar principled consistency makara ochiewi wuok tich to kara mana Jumapil. Gima ne wacho wuok ticha. Pod inyalo mana wacho Jumapil. Mondo ne ni to koro ito as a person in philosophy mari in terms of your what we call philosophical foundation as an individual, your conscience mari. In kaka dhano. In what is your position. Iwinjo. Koro mano mondo koro kik wa mislead jopiny ni an ler ka pamba ng'ane chalo timo chilo to seche ma itimo gimoro to itimo gimoro for convenience purposes. Koro this is the top priority moloyo gimoro amora. Nineno kata mana ka ni Gachagua bedo impeach nitiere debate ni Kithure Kindiki nogo puodhi gi IBC. Iwinjo mago weche maliekore nikech seche mantiere lacuna seche mantiere vacuum to ji nyalo timo gimoro amora mondo makre godo. Koro makruok no bed ni wadino mondo obed gi duol ma katabu nitiere to wantiere kanyo. Kamano. Kama tiyo tino mokwongo ni Kevin Osedo, kama wakili ochope no, nitiere thuolo ma wadhi yudo ka mar loso IBC manyien. Kendo dhi bedo kata wiero mapacho kae. Gik moko osebedo kotimore makare. Dwano ka jeni tim manodhi Serena, tim manodong Bomas, pogruok machalo kamagi e IBC. Ka iloso commission manyien kama gidhi bede ni mondo mi gidwok public trust ni kata geno ma jopiny tiyo godo kuom IBC nikech sani ginyawacho kata koketo ka nitie pogruok ng'ama nyaka sirkal gi jok madhi siro kweth maketo sirkal tesre geno ma kama odwoki kuom jopiny e yo machal nade kaka le processes makoro sani katiba keto piny. Cleophas, mano en penjo maber kabisa. To king'iyo
tienge mopogore opogore moseket mag miyo japiny duol kaka public participation en gima very very important. To ng'enyne ok wane ka e weche mag IEBC gi imiyo japiny duonde, kata obedo ni samoro wan gi vetting processes matimore e bunge kacha. Tino ka en gima already en closed, manyiso ni jogo ma are conflicted, jogo ma nigi lang gi ma gidwa ni mondo bedi. Jasiasa biro nyisi ni anto into ok wayie kodi, omiyo kata ka obedo ni in gi papers ni ler kendo chal kamae, to anto ka dhi yieri nikech wang'e ni in supporter mar so and so. To anto so and so no ok en ja kanyo mar chama marwa. Omiyo dware ni mondo ng'atno ma japiny omiyo thuolo mar mondo bed kaka representative mare ong'e ni en kacha courtesy of and auspices of dwaro mar japiny. To dware ni kata ka wan gi representatives gi vetting matimre kacha, petitions manyalo bete ma japiny nyalo chiwo ng'enyne ok wane ka duoko imiyo japiny, nikech kata public participation processes go itimo to ok wane ka ripode ichiwo kendo iketo gi ayanga mar mondo ji one ni kamae kaka nende chal. Omiyo ka watimo yiero mag commissioners manyien, public participation, duol mar japiny nyaka keti. An anyalo declare Cleophas ni kane wayiero commissioners mag manotayo yiero mar 2022, to an achiel kuom jogo manoluong gi selection panel Serena Kai. To ne oluonga nikech ne gidwaro different stakeholder groups manyalo miyo gi paro kako ripo bed ni isiro duol mar IEBC. So I was speaking on behalf of special interest groups, joyudhe ma koro ne gipenjowa ni to ang'ono ma wanyalo timo mondo o enhance joyudhe mondo okaw kura, joyudhe mondo ochung kaka jokanyo minyalo yieri, kendo joyudhe mondo kata ka inyalo migi thuolo e commission, which we have not seen any youth commissioner under 35 years old, pok waneno. To nanyiso gi ni mokwongo keturu gi miluongo ni kauru commissioner ma rawera. Wane ka commission bende nyalo miyo rawera jo-youth space as commissioners. And one about 22 youth ma anang'eyo ni no apply mondo bed commissioners, tok no yiergi. But about 7 of them nene omi thuolo mar mondo obede gi miluongo ni IEBC Youth Desk, ma en mechanism manotigodo gi IEBC etimo civic education, reaching out to universities. Mane waneno ka through that process more than 8.6 million young people no ka okura. But of course kano chopo 2022 to be ok negidhi magigo kura gon, nikech ne waneno ka about 8.1 million of the 8.6 no nindo kendo kuch gi ok nokwan. Tineno kamano bende luwore gi siasa migoyo. Omiyo namba 2 manyaka wane ka itimo in dealing with different conflicts manyalo betie. Sami yiero ng'ato kata mar mondo bedi selection panel mar commission kaka mar tayo yiero gi weche mag ng'ado kiewo, to wamigi thuolo mar ng'ato mondo o declare interest mare ni anto siaya an ja ODM tabire commission abire panel ni nikech abire commission ni for example kata ranyisi nikech kaka kaluwore gi job description manende uchapisha e gazette muketo to I qualify, nikech wan gi jogo makata sama waloseni Cleophas mana ni wan e TV to wanyalo nyisi ni ng'ane is a possible commissioner, to bedo secondary gi ng'ane nikech nitie list bende moselosi, mak mana ni kaka ne Kalonzo loso kaka wasewacho ji pok oyie nikech weche mag political giseng'eyo kendo ging'eyo. Kineno kaka for example weche mag ambassador Kokimuli, there must be a reason momiyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka insist ni kata obedo ni political parties liaison commission ong'ado ni nitiere ng'at mopogore opogore to nyaka Kokimuli bed kacha. Ineno ka koro mago gin gik maduoko chuny japiny chien kendo ok mi japiny thuolo mar mondo obed ayanga e weche manyalo nyiso kaka yiero mag jo selection panel ma bende konyo wa e tayo kaka jo IEBC idhi keti. Erokamano nyang' waduogo mondo rangi Sario Seromo ka odarango kiwacho ni gin weche mag public participation pa japiny dhi donjo kanye kar ka e chenro gi duogo ka kodwa kili mondo miyango lerno ane ka ni japiny e yiero mag kata chuo commissioners manyien mago mag IEBC dhi bedo ka chung' kama chal nade. Duogo kod pachi bende mendikonwa e mbui duto mag Ramogi TV, kik idhi mabor.
holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima timo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Huyu Mungu amefanya kweli. Amen. Kwangu mimi amefanya kweli. Amen. Unaona kagari. Amen. Mwanzoni siku kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa.
wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'en mor mar pod ikete kar ka chenro en mar piny wakoni kata ni med ndikonwa kikonwa ni luwo chenro ka intiere kanyo to paro mane ma intiere godo kotenore kod twak madhigo nyime kar ka warango kaka inyalo chuoga IEBC manyien to gin gik mage mantiere kar ka japiny ni kanye e chuogo mano mar commissioners nikech selection panel wacho ni jopiny ka gi mako sectors mopogore opogore PSC ranga ne riwruoge mamoko mag okinde mag jokwan kata accountants ranga mag riwruoge mag kanise japiny yie kama odwa penjre kane kaka osidone lero kar ka ni japiny ochok pache owinje kidieny mane modhi bire ka ndalo 90 gi koso biro ka ndalo 90 gi pod ngene ka sani wajano dhi chakre karango kwano ma kamano madhi ka odweche adek. Erokamano japiny nitiere kanyo to entiere indirectly nikech seche ma jok manitiere duol mar selection panel ka gintiere kanyo gi represent sectors te mag piny gi represent jopiny seche makoro interview ji and then seche ma ibo puodhgi gi National Assembly and so forth nitie representatives mag jopiny koro japiny ok nyal bedo ni ng'ama olape ndong' ne kom mar kiewo gi migepe ni biro mbele ne to wacho ni in you are suitable, in you are not suitable, mano ok tich japiny en kosechiwo mandate koro joka gi hold that mandate in trust ne japiny seche ma gitiyo koro chik dwaro ni ka giwuoyo to gitiyo gima dwach japiny ki gibed gi gik moluongo ni extraneous considerations ki gibed gi biases mekgi ki ging'e ni koro nitiere jasiasa ema noketa ka koro atim dwach jasiasa oningo tim dwach japiny ni Kenya ne ere lessons magi manwalan 2007 lessons magi manwalan kada mana 2005 referendum manwacho lessons magi manwalan 2002 kane ECK owacho ni Kibaki oyombo Uhuru mamoyogo bade piny mowacho ni we concede lessons magi manwalan lessons mani mwalan 2013 gi 2017 tiende ni kotim yiero e yo makare to kata ng'at moyombino wacho ni kato yomba tating'o bada Kenyans 2002 nowuok overwhelmingly nyalo paro makata Moi kane nitiere gi the KANU stalwarts in State House nonyise ni kiki concede to Moi the defunct noluonge ga ni CID chon to gi NSIS sani en NIS noiso Moi ni jopiny wawa elect Kibaki you have no option but you have to concede Moi nowuok ng'at achiel moweje State House mo brave mo dhi Uhuru Park ibanya gi chuodho iwacho nyaka ni yote yawezekana bila Moi mo hand over power ne Kibaki mago lessons mawalan 2007 nyalo paro kane Kibaki obedo sworn in at midnight iwinjo dhano notho dhano noregore kuonde mopogore opogore dhano noponde udi ok wanyal wacho matute lessons magi manwalan ne walan ni ka telo ka migao ma tayo weche mag yiero gi kiewo koko luwo chik to maundu nyalo bedo to koluwo chik makare to nyayo kwe winjo 2013 ne nitiere weche mane wacho ma ji odhi nyaka Supreme Court mane demokrasia en ya ng'at moyombi to nigi to oyomne no dhi e doho chwal ng'ur mari e doho to kata in ng'at moyombo tidao tini kwalo wego agogi winjo kese jibigo agogi to ng'ato to poko hil 2022 difference mar Raila gi Ruto nenadi 200,000 kende tene ni kano wile mana matin ni to Raila ne bedo ker sache midonje telo kikigo kori ni oyieri kes ng'at mani yombo cha embe ni a big following Raila had almost 7.9 million isn't it Ruto had around 8%. Lessons mage mawalan from there gibiro gimosore iwinjo
sani wan gima luongo ni broad based government. Mana matiyo Kenya. 2017 but the same thing. Uhuru gi Raila. Nitiere gwandruok and so forth. Wadhi ma Maraga, the led Supreme Court mar Maraga nullify mo adhi e rerun majo the then NASA notamore participate. Ma oyiero Uhuru kendo. Dhano nomosore 2018 March. Winjo lessons magi moalan kuom all these historical moments. En ni kaka wasewacho ni namba achiel, jok moket kanyono watiune uru jopiny. King'e ni you are conflicted kaka Osido nosewacho. King'iyo the Integrity Act, once you declare that you are conflicted, there's conflict of interest, you down your tools. Okinyal timo. Owuone ni in a board, ting'e ni in gi kambi moro ma peny mida chiwo contract. Once ni declare ni sector mar loso barabara ni an gi kambi, okanyal tayo chenro ni iwuok tiweyo jok moko dhi nyime gi chenro. Iwinjo. So mane gima wacho ni we have to learn these lessons. Kata seche mwatimo this selection panel kia IEBC, achiel kuom one of the gik monego bed ni wakiwa, and this has happened twice. Mane dhano wigi wil. Inyalo paro ka 4 commissioners no resign manoting'o Rose Nakombe again. They resigned 4 of them kapok magi obiro ma 2022. Then jang'wen kendo the Cherera Fobo same thing. Ka jomoko nitiere Bomas to gin gi dhi Serena. Paro maduong' manyalo biro kanyo en niya, ere gima nyalo miyo jang'wen wuog Bomas to dhi kumachielo. Tachiel kuom gi jalup jakom ma wach ni gima timore kuchocha ok wayie godo. To ere gima nyalo miyo ji adek dong' Bomas to gidhi nyime ma gi declare results. To ka dhi mbele, ere gima nyalo timo mondo gigi kik timre. Wacho mane penjo maduong' mantiere kar kato riwruok makedo ne ratiro mag oganda kata civil society gin gi ting' mane e gigi duto, nikech wacho ni kae kama oganda mathoth bedo ga gi penjo ni ang'o giwuoga mana tok ka yiero osedhi ataro, wawinjo ng'anyo, press briefing kagi kaka magintiere. Civil society nigi ting' mane kar kae ma bende yabedo ka in machiegni godo Osido? Cleophas, civil society nigi ting' kendo duol maduong' kabisa. Ng'e ni wan kaka ng'enywa mantiere governance and democracy, pok wabedo gi yweyo chakre yiero rumi. To en nikech gima waluongo ni yiero ni en gi cycle mare, gimiluongo ni the electoral cycle. Masama yiero achiel orumo to sako ni chakre, kendo preparations mag the next election bende dhi mbele. Omiyo kaka ne watieko 2022 elections, for example, IEBC notimo an evaluation report magi chiwo report no. Kendo report no nyiso ni nitiere gigo manotimre mabeyo kendo gigo be ma ok notimre mabeyo. To kuom gigo manotimre mabeyo nitie steps moripo bed niketo. Omiyo civil society within the electoral cycle ma en gik mitimo before ka yiero podi, during sama yiero dhi mbele kod after. Ka for example before watimo mechanisms mag electoral preparedness manyiso nitiere chike moripo bed niketo. Kaka sani duondwa osebedo ka duong' kabisa e weche mag selection panel mar IEBC, keto weche mag IEBC, weche mag voter registration moripo bed ni en gima is continuous, ok geng'e in any way. Then wantiere kod weche mag political education manyiso ni tij governor en ang'o, MCA en ang'o, iko jogo madwa chung' e tickets mopogore opogore kata offices mag yiero. Kawuono sama wadose ni wan gi chenro bende madhi mbele Kempinski ma watudre gi jogo mantiere secretariat ma IEBC kod jogo mag civil society and the development partners ma bende konyo pinywa mar Kenya mondo waket mechanisms yore ma ratiro mopogore opogore nyaka jogo bende mantiere siasa. To Cleophas, gini en gima dhi mbele kendo bro dhi mbele kata during elections be civil society imiyo thuolo mar mondo gibed kaka observers. As County Governance Watch, one we are grateful to IEBC nikech kuonde ma watiye ne gimiyo accreditation mar counties madhi 14.
kendo ne gimiyowa thuolo ma wa credit through them. We supported about 190 plus observers in the last election. To bende report ma observers kelogo bende IEBC kawogi, kech during the validation report timiyo thuolo mar mondo wach gima noneno katimore. Omiyo civil society nigi duol ma tek kabisa kendo ma very strong in terms of electoral processes and also kaka waneno gik moko. King'iyo kaka chandruok ma wantiere godo sani be, part of jogo mantiere court gin civil society. Wasenyaka tudre gi jopiny mopogore opogore ma wandiko petitions. Ng'enyne waneno kiluongo public participation processes, kata mana e NADCO manende wakili wachoni. There was something called the IEBC amendment bill manochwal gi jo Senate. Kanyo bende wakonyo jopiny mopogore opogore ma wandiko petition ma watero. Within that particular process bende wan gi changes mar gimiluongo ni Office of the Registrar of Political Parties. NADCO ne recommend ni kar mondo wabed gi independent office to wabed gi gimiluongo ni Political Parties Regulatory Authority. Ma en mana gima kelo josiasa mopogore opogore. To kanyo bende civil society ne watiyo kanachiel gi jopiny ma wandiko petitions ma wachwalo. Mana katieko kanyo Cleophas. Bende king'iyo weche mag electoral boundaries ma walose. Kech is an exercise in futility. Nikech deadline kaluwore gi katiba article 89 to wacho ni by March 2024 this year. Toripo bedni IEBC osetieko weche mag boundaries commission. To bende nitiere bende cases ma bende osechwal e court kaluwore gi duol mar civil society. To manyiso ni part of the challenges ma wantiere godo ma civil society bende temo konyo en ni political interference and conflicts. Nikech ka watimo boundaries to wan gi about 26 counties, actually 26 constituencies madhi bedo affected. Part of jogo madhi bedo affected manyiso ni wabunge madhi aboro 8 to 14 are going to lose their seats. Omiyo mbunge ok nyal yie ni keto chik madhi maya tich. Omiyo mago bende are part of the challenges ma waneno e process machalo kamano. Kapok adhi wakili dukna penjo ni dibed ni civil society kata riwruoge ma kero ratiro mag oganda gi bende koro itiyo godo. Jatend piny Kenya nosewacho kinde moro ni nitie ponono riwruoge moko ma e pinje maoko kata NGOs moko mag sirkal ma ponono kawo riwruoge mag ji giwegi kata mag ratiro mag oganda mondo mi oter weche moko de mag ne sirkal bura e doho. Ang'eni kanyo bende kotenore kod bura ma bende wakili osebedo ka luwo kendo noyudo loch mano mag polise ma itero Haiti e kin mamoko mantiere. Wacho ni depo ni magi midhiro kod riwruoge mawuok e pinje maoko mondo mi ochopi kaminenogie kendo kitemo luwogi achiel kachiel. Depo ni sirkal koro loko tact, koro gine machak giduogo gi kao civil society odhi ochung weche mag IEBC e doho. Ka depo ni tiyo kodgi kendo tiyo kodu ka japiny nyalo penji kamano sani ni duoko. Mano penjo maber Cleophas. To duoko mare en ni nitie, to duoko moro be en ni onge. But ng'enyne to waneno ka nitiere yore mopogore opogore ma kata civil society itiyo godo. To ng'eni kaluwore gi chike moko be miloko kaluwore gi gigo matimore, chike yudo kaka ilokogi. For example, within the civil society sani ne wantiere gi miluongo ni NGO Coordination Board. To chik nosekal ma jatelo mar Kenya Migosi Ruto nosego koke mowacho ni koro wadhi gole NGO Coordination Board mondo wakete gimiluongo ni Public Benefits Organizations. So within the Public Benefits Organization Act kacha wan gi gimiluongo ni regulatory mechanism manyiso ni civil society koro ginyalo bet piny to gisiemre giwegi ni into wang'i ni tiyo kod gi sirikal kata into wang'i ni tiyo kod gi opposition. Omiyo waluongi e regulation committee ni mondo nyiswa ni ang'o momiyo mae timore. Then mano miyo mechanism mar accountability to miyo wathuolo bende mar mondo wane ni to ere kaka wanyalo konyre wawegi as civil society. Erokamano ahinya. Wakili, thuolo osekalo mar higa achiel gi dweche sani kaunti dwe mar 12 wanyawacho kanyo ni higa achiel kod dweche 9 arene lemo mano mar jaod bura mano mar Banisa kuom ranyisi dong' thuolo bang' kane jaruwa nowito ngimane kokalo e masira mar apaya. E kin mamoko mantiere ka ma osedhi ataro mar chik machiwo ndalo 21 kaka okinde kata riwruok mag okinde ma bende jakanyo en ang'o monego bed ni timo koso gik minya tim kar ka chutho ka IEBC onge kata odhi e doho kata odhi mak nikech en chik ma koro okethi to jok ma bed ni okethe ng'ama idonjo ne kar ka idonjo ne sirkal kuom rem ko jok mage mantiere kar ka ma ponono ok otimo tiji. Erokamano. En gimo wanyalo luongo ni
wadoje e bugo mokinya wuoke. Winjo. Kizungu wacho ni great dilemma. Nikech ka nitiere vacancy kata nitiere fuok e kar od bura to procedure kaka nwasewacho ni speaker mar National Assembly kata kan obede Senate, speaker mar Senate within ndalo 21 ne ndiko barua ne IBC ka ginyisogi ni fuok moro bedo kae onego bed ni wafile. Kasto itimo yiero kata ka nomination ting'io party list mar party no to timo kamano. Ka gino kotimore to ratich japiny mani kanyo emokethi. To penjo mipenjo maleo en ni to ng'at mane midonjone. Kata idonjone mana IBC. IBC bo nyisi ni wan onge commissioners, ong'ad tiendwa. Kata idonjone mana speaker. Speaker bo nyisi ni onge kumonyalo chwale wachno to commission onge commissioners. Kata idonjone mana executive. Executive bo nyisi ni mano ok tijwa. Mano nitiere duol moluongo ni independent commission. Mono beni tayo chikno. Kata idonjone mana National Assembly, the same thing. Koro en gima tek kizungu ting waluongo ni quandary. Sugu kubwa. En gima okwanyal onge giminyalo tim. To wakili, en ang'o minya tim ka kendo nikech jaod bura ma Ugunja machon masani en jatend migawo mochung' weche mag teko pacho ka Opiyo Wandayi. Bende kombe pok obedo declared ni en vacant. Ng'ama onego bed ni declare wechegi en speaker to owache ni jok mage nyaka sani kaka jodak ma Ugunja maneno chendo sani. Dipo ni gin gigeno ni Wandayi ema pod ni korgi kanyo to Wandayi osedonjo sirkal kaka jatend migawo. Speaker onego bed ni ndiko ne IBC. Ka nyiso IBC o declare declaration no ichwale ne IBC mondo IBC otim gimoro. Ochak process mar filling the vacancy. Iwinjo. To speaker kunyal ndika aoyae kokiano tim nango. You cannot just write for the sake of writing. Meso nyaka senya bedo ngine poko ndiki ne IBC. Kata kende ne IBC mane. No, kanyal ngeyo okadwa mislead jopiny. I don't know whether Wetangula nondiko ne IBC, but even kata nondike in law it is ineffectual. Because okinya ndiko ne duol maonge. Kata nondike kata gondike okang'eyo pok update my records. But nondike post the resignation. Because kaka an MP koro in state officer koro nyaki resign your office no to upon the reception my resignation mari dware ni speaker notify. So I think the notification was done kapok obedo vetted nikech mano bende ne nyalo bedo penjo mar jopiny kata jogo ma represent jopiny e bunge. Koro mawa beti ni to wabeti kaka mbunge nyawadwa kose kaka CS mar energy. Yeah. Many thanks for that information. Sorry. Koro ki wacho ni no sendike. Gini mani ketho chike sendike no en gi purpose mare. Ni ndiko mondo wa fill that vacancy. To koro ki actualize the purpose mandike kondike gatiba then indike na. So that is a problem. Koro onge kaka unyalo wuge bugo ni until the selection panel omiyowa jok mar mopuodhi for purposes adonjo kanyo maketgi. Onge ng'ata manyalo timo by election ka onge commissioners. Kes kata mana a commission kanyo nitiere procurement of election materials. Winjo within that area. Nitiere decisions mitimo e boardroom mar commissioners makoro tij secretary kaka nawasoman owacho ni gin tij gen mana implement. CEO mabe en secretary mar commission ma is part of deliberations inyisi ni amagi gik mwang'ado donge kwa ng'ado gigi koro in the team kama mondo mi wa report. Koro kinyal wuok piny in CEO to komi green light ni the team kama koro nyaka waket mikakati mwasewachogi jogo po bedo ratich gi bokethi kata mana kes gimalet kata wach mar impeachment gar Gachagua. Ng'eni jo Ugunja ne nigi ratiro margi mbunge margi kane chung' assembly to ne wacho ni wan kaka in terms of my representative mandate I represent jo Ugunja. Position mara en ni ng'ani odhi dala kata kik odhi dala. Watim gino ka jo ok owinjo duond jo Ugunja through jaod bura margi.
weche mag CDF ok onyalo wacho nikech MP is just an ex officio member but nigi influence illegally and indirectly but he's just an ex officio member but in terms of kata mana kadang gimoro timre Ugunja sani in terms of representative mandate mowacho ni gimoro notimore koro odhi ochung' e bunge onge ng'ama nyalo wuoyo iwinjo onge dwol koro mane tabu kaka ne wacho mar Banisa it has been solo higa achiel gi dweche madhi gi buore ka onge gimoro timore mano makosa makwa keto jogi to magi lessons mane wacho ni kik chak timre seche ma osegik higa achiel to ng'ato dhi wuok oningo bed ni wasechako timo mikakati kaka inyalo bedo replaced mondo kik waket full kai erokamano ahinya wakili thuolo man kanyo kanyo imede nikech thuolo dongo ka dakika 4 ang' imede kanyo gi wach mari mogik kiloso gi japiny mapono keto geno mare ni IEBC ni inyalo lose mondo mi jo Ugunja kik dhi higa achiel gi wiye kapod gionge jod bura margi manyien osib en gima rach kaka wakili osewacho ni en wane ibugu masamoro wuoke onge kaka wanyalo wuok nikech kwatemo wuok ni tikiera kiera tidok iye to the more mikier ichalo ng'ama kunyo bugo ni tichako medo donjo iye to kanyo be civil society nyalo konye nikech wan gi migawo kata institution miluongo ni ombudsman commission on administrative justice ing'eni kochopo kama koro justice ok tim ma japiny ok ne ka ikonye to dware ni gibedo organized japiny bedo organized to gi appeal ne commission on administrative justice nikech koro kaka wakilo wacho nitie gik ma wa expect ni mbunge oripo bed ni konyo e constituency kacha kata nitiere wards bende places like in Kakamega and others ma gibe gionge gi MCS magi to dware ni koro gi organize their thoughts gitero petition ne commission on administrative justice masama koro ombudsman chiwo report mare to wacho ni nitiere jo Kenya moko ma bende are feeling disenfranchised dwach gi ok timre nikech gionge gi jochung kata jobunge kata MCS magi to bedo mar MCA kata onge mar MCA hinyo gi eyo machalo kama to chalo kama then mago bende miyowa lessons ma wanyalo learn in future. Erokamano ahinya wakili wach mari mogik erokamano wachna mogik nitiere jok ma dhogi riek mosebedo ka wuondo jopiny especially ndalo siasa ni an kuyiera tadhi medo constituency wawacho ni chik nitiere ni wan gi constituencies 290 ok nyal karito ma delimitation ok nyal medi ok nyal gol koro japiny moro amora ng'e ni constituency inyalo mana medi kwa dhi referendum mwagolo e katiba ni wanyalo bedo gi 300 ka wacho mana matin kuma historia chon ne wantiere gi Ndhiwa constituency ma Karungu ne iye momiyo ne wan gi Odero Jowi to gi Morsa Nindo Owigo Gola then nuwuok kanyo to wadhi Nyatike makoro wan gi Kadem gi Karungu and so forth nitiere siasa madhi kanyo ni jo Karungu wada miyo constituency adwa nyisogi kuma e kanyo ni kik ng'ato wuondi ni nyalo mi constituency ni kori yoi osewuondo godo ji mang'eny kinano formula mochiwe katiba ni ing'yo population quota tiende niya ing'yo the last census ti divide gi 290 constituencies population quota ma 2019 katieko Cleophas ni wan 47,564,296 ki divide gi 290 constituency bo mi 164,000 people per constituency except nitiere constituencies ma only vulnerable almost 24 of them mano commit that threshold to nawacho ni ginyaka gibedi koro japiny wagolo doke iti ni kik ng'ato wuoni ni wadhi mi constituency ka onge referendum wode minyalo miji kesi inyalo medi kasi nyalo bedo reduced based on the decision ma IEBC dhi kawo. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga kaachiel koda ka Kevin Osedo jatatije mano ka County Governance Watch mabende waloso kar kata ng'e chendo machielo bende ma eringe dhi ni ujene nyaka yud thuolo mag tije wantiere gi gima waluongo ni employability summit ing'e ni weche mag yudo tije mag yudhe osebedo ka gin shida kabisa to nitie emphasis ma be sirikal keto sani waneno ka sirikal nigi jing'o mar labor export to wapenjre ni locally kae ang'ono ma wanyalo timo especially through TVETs magwa omiyo kawuono wan gi chenro maduong' Charter Hall kacha i county ma Nairobi City wakelo yudhe moa 11 TVET centers mag Nairobi
gi yudhe moko mabe ose graduate gi jogo mamanyo tije to wadwa ng'eyo ni ang'o ma wanyalo spaces machalo nagi mag employment kaka kiwuotho Nairobi ka to barabara rach kuonde ndachewa mopogore opogore rach kabisa wadwa pere ni to courses ma wachiwe TVETs gi be nitie kaka sirikal mar kaunti nyalo konyre gi yudhe gi mar mondo migi kata mana spaces mag ndache gi mondo gilos kaluwore gi tiegruok ma giseyudo miyo kawuono the whole day wan Charter Hall kacha jogo manigi thuolo unyalo biro to en riwruok mar ang'wen ma as County Governance Watch watimo gi sirikache mopogore opogore ne wachako gi Kiambu wasedhi nyaka Siaya kuma ne wantiere in June kawuono wasedhi nyaka Taita Taveta ma kawuono en riwruok mar ang'wen marwa to en gima waluongo ni County Employability Summit koro jogo manigi thuolo ka en rawera manigi thuolo manyalo biro mondo itwagi jotendwa mag sirikal ma both national and county government mondo be ing'e ni opportunities machalo kaka magi gini manitiere TVETs mopogore opogore e Nairobi kae. Erokamano ahinya Kevin Osedo kendo ageno ni oganda maluwo chenro kiny makono dhi yudo thuolo mano mar chopo kendo gipuonjre gik moko ariyo adek kaka gitimore. Erokamano kuom ndikonwa Vitere Suchi Mudgi Mkara ariyo Ruth Nyathi Ochieng' Ejin Lazaro Kanyambok waso ote magu ochopo kendo wacho loso credible electoral body is Ruto secret card mano ma 2027 election mano pache ka ente wacho ni Ruth Nyathi Ochieng' Kalonzo to ok owinjo wuoyo wach IBC nikech en achiel kuom aput mane ochuogo mano mar loso wach mar IBC. Erokamano ahinya kuom ote mawuoro kar ka wasomo ndiki kendo Jose Ruodhi bedo kaachiel mar mbako romo ka watwak e wi ratiro mag jogo manigi ng'ol kata akweda ka watemo kwedo gi ahinya akweda ne jogo mantie kod ng'ol e thuolo mag tije pacho kae. Oriti masani erokamano kuom bedo koda e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango awe lwet jaelieta kano chieng' tich adek mondo miwarangane kaka tedo gi chiemo timore kane kauno tedang'o waritane mondo mwane. Oriti masani. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient.